Piem mar Favorite Chef ma ikelo kod Kala Hall e boma maduong' ma New York e piny Amerika oduogo kendo. Wang'ni opek pek meli ka nyar Kenya achiel kende. Nyaronagi Pamela Mburo oduogo gi teko mathoth mar yudo omenda madirom dola 25,000 e piem onogo. Wan kaka onagi, wan joloch, to loch wayudo mana ka wariwore waduto kendo waling'o ne Pamela ombulu. Kigwelo mbui manie tong' wang' jowi mari, par ni goyo ombulu en nono pile pile bang' seche 24. Favorite Chef Competition 2025 wakele pacho. Oteni okelni kod Luo Trending Nation mopandi inyenyo e lela. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Right Honorable Prime Minister, CSs who are here, governors, senators, members of parliament, MCAs, House of Clergy, our leader for Kotu Atwoli, and the many, many, many other VIPs that I'm not able to mention at this particular time, fellow mourners, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Allow me to convey our deepest condolences to Karen Oduor, to the Right Honorable Prime Minister who has lost a right-hand aide for years, the family of our Prime Minister, the OT, ODM fraternity, the people of Rarieda, the country of Kenya. Please accept our deepest condolences from myself and House of Grace. We pray that God is going to comfort you during this very trying moment and that you will feel His presence and know that God has not left you. I preached in Nairobi during the funeral service, and thank you for the honor that has been extended to me to do part 2 of my message series during this time of mourning. So I want to request that we turn to the book of Joshua, chapter 1. The book of Joshua, chapter 1, and I will read. Now after the death of Moses, the servant of the Lord, it came to pass that the Lord spake unto Joshua, the son of Nun, Moses' minister, saying, Moses, my servant, is dead. Now therefore arise and go over this Jordan, thou and all this people, unto the land which I do give to them, even to the children of Israel. Every place that the sole of your foot shall tread upon, that have I given unto you, as I said unto Moses, from the wilderness and this Lebanon, even to the great river Euphrates. All the land of the Hittites and unto the great sea toward the going down of the sun shall be your coast. There shall not any man be able to stand before thee all the days of your life. As I was with Moses, so I will be with thee. I will not fail thee. I will not forsake thee. Be strong and of good courage, for unto this people shalt thou divide an inheritance the land which I swear unto their fathers to give them. Only be thou strong and very courageous. I want to finish my reading there. Shall we pray? Father, in the name of Jesus, thank you for the reading of your word. Bless it to our hearts and let your name be glorified. And the people be edified, and those who are mourning, Lord, be comforted through this word. In Jesus' name I pray. Somebody say amen. I want to be very brief because of time. The story is a story of the great leader called Moses. Moses was one of the greatest leaders that ever lived. Moses, the Bible says, did not speak to God by visions and dreams. But God gives a testimony about Moses and says that as far as Moses is concerned, he spoke to him face to face. Moses had the jurisdiction to lead the people of God from the land of bondage to the promised land. He leads a crowd of about 2 million people, at that time a very, very big crowd, to the land of wilderness and going to the promised land flowing with milk and honey. A great leader, a mighty man who led the people with dignity and honor. I'm a firm believer that any leader has to know the story of Moses and the story of Nehemiah and follow in their footsteps. Moses led the people, he gets to 120 years, and when everybody is depending on Moses to continue leading them to the promised land because they have not arrived yet, Moses dies. And when he dies, because of his stature in the community, God does not allow anybody to bury him, but the Bible says God himself buried Moses. God himself attended the funeral of Moses and buried Moses. The people were devastated. The land mourned for 40 days, crying because of the death of a great leader. Today we gather here to cry because of a great, gallant warrior with a record second to none as far as being loyal and being an aid to our great leader, our Prime Minister, Raila Odinga, for all those years. A man who has stood with our Prime Minister in the good times and in the bad times, stood with him as he fought for the liberations that we all enjoy today as a country. This is the man that we come to mourn. And this is the man that we have the final send off. What a man George Oduor was. As gallant as he was as a warrior, George was humble. And he would see him and think that he knows nothing and could not even hurt a fly because of his humility. So the Israelites were devastated. And we all get devastated when great people die and leave us because death has a sting. And the Bible says that only Jesus will remove that sting. And while people were devastated, confused, and not knowing the way forward, God comes to a servant called Joshua and announces the death of Moses and tells Joshua categorically, "Moses is dead. Moses is no more." And God gives Joshua the command because even after Moses is dead, God still had a plan for his people. God's plan for his people had not ended because Moses was dead. God had promised them the promised land. They were not at the promised land yet. And it was the duty of Joshua to take on the baton and lead the people to the promised land. I submit to you today that what George Oduor started has to be finished in Jesus' name. And that people will carry the baton that George started in this land 30 years ago, being loyal and faithful to a great man that we all honor and treasure in this country. And that work has to continue. So easy sometimes, for us to lead, to make decisions when there is a great leader ahead of us. But leadership is tough work. I sometimes look at our president and I pray for him. I wonder how sometimes, Your Excellency, how you sleep. With so many, many, many boggling issues that face this country. But we assure you, people are praying for you. When we meet in church, we pray for you. For you see, the people under you can make decisions quickly and rapidly because they are covered under your leadership. But for you as a leader, before you make a decision, you really have to go through it. And we need to appreciate our leaders because we don't know the burden that they carry. It was easy for Joshua. When Moses was leaving, Joshua had no issues. There's a statement that I read once that said, when in charge, ponder. When in trouble, delegate. When in doubt, mumble. The last part of that script, that quote I gave is a truest. If we don't know what to do, if we don't have answers, we say anything but not loud enough to sound like we are giving instructions. We mumble. We just mumble and let those around us work it out the best way they can. For honestly, it's next to impossible for a leader to say they don't know. And so, when in charge, ponder. When in trouble, delegate. When in doubt, you mumble. Joshua has to lead the team to the promised land, and it is do or die. They have to make it. The people behind who have been left by our great General Oduor, you have to make it. You have to soldier on. You have to continue. For the plan of God is still in place and is still intact. And now that George is dead, it does not mean that everything is finished. It means that people have to take on the baton and they have to move on in spite of George's passing on. Joshua never Yeah, thank you for tuning in. We are working towards restoring the sound. The history of George, I was so impressed and intrigued. What an impressive eulogy. 30 years of being faithful, 30 years of standing by our great Prime Minister, 30 years of standing with him in the worst of our historical times as a country, 30 years of tear gas, 30 years of bullets flying left, right, and center, 30 years of standing with him when the Prime Minister had to make some decisions that were hard but needed to be made at the same time. 30 years. A long time. Joshua stood for a long time. And God comes to this family and tells them, in order for you to move forward, even after the death has happened, in order for us to move forward, even after George has left us, three times in this scripture, God says, be strong and courageous. Be strong and courageous. Be strong and courageous. Does God say three times because he has nothing to say? Oh, no, sir. God says something once because it is important. When he repeats himself two times, he says it because it's very important. When he says it three times, he's telling you, take note of what I am saying. Three times. God repeats himself and says, be strong and courageous. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, to all who worked with George, to the family, to the widow, I want If to I tell was you talking to somebody in somewhere else, I would have said a luta continua. What George started is not going to end with his passing on. What George started will continue because people who worked with him in the security, people who worked with him to make sure that everything was done in order, will take the baton and they will move on in the same spirit that George Oduor had. So he says, be strong and courageous. The plan of God has not ended with the passing of George. In fact, God says, yes, Moses is dead, but God says, I am not dead. God says, I'm still alive and well. And so for us who come to mourn, George could have passed on, but there is a God in heaven. Somebody say amen. There is a God in heaven. So God says, I am not a respecter of persons. He says, the same way I was with Moses is the same way I will be with you, Joshua. For the people who worked with George and for the family that loved him, I want to say, the same way God was with George is the same way God is going to be with you. Is the same way God will continue dealing with you. God is not a respecter of persons. Regardless to where you are, what you do, God says that He is going to be with you. And so God says that if you're going to continue and inherit the land and the plan of God that He has, He says that you should be obedient to the word and keep the word. How do you keep the word? He says, meditate on this word day and night. How do you keep the word? You think about the word. You speak about the word. And you act upon the word. Brothers and sisters, ladies and gentlemen, I want to submit to you, this is not the time to allow fear and doubt and frustration to sidetrack you. I repeat, this is not the time to allow fear, doubt, frustration to sidetrack you. This is the time to step in faith, trusting God for the victory. And yes, to all of us here, there will come a time when the people we looked up to will pass on, and you have to step into the shoes and move on with the baton and the plan and the purposes of God for the future. Yes, Joshua had now no Moses to look up to, but he had God. Those people who worked with George, the family of George, George may not be there, but you have a God you can call in the midnight hour and he will answer you. The Bible says that God is a husband to the widow. The Bible says that God is a father to the fatherless. The Bible says that God is a friend that sticks closer than a brother. Yes, that time when it comes and the people that we looked up to are no more, we have a God in heaven that we can look up to and continue with the work that was started. Story is told, and I want to bring my sermonette to a close, of a Russian soldier who was incarcerated in a U.S. prison. And for years he had been in that prison, and one day he decided that he was going to escape. And so he planned how he was going to escape from the prison, climbed a very tall, tall wall, and just as he was up about to jump, he was seen by the American soldiers and he was shot. With the gravity of the bullet, he came tumbling down. And the American soldiers went to him and asked this soldier who had been incarcerated from Russia, "Why did you do this? Why risk your life? You would have stayed in there." The Russian soldier, with the last breath that he had, looked at the American soldier and said, "I die for communism. What do you live for?" Ladies and gentlemen, brothers and sisters, George Oduor lived and died in loyalty for Baba. May God rest his soul in eternal peace. God bless you. We're going to have two prayers. The first prayer is going to go to the family of George, to Karen Oduor, family, relatives, ODM fraternity. The second prayer today will go to our president. Need to uphold him in prayer. William Samoei Ruto, our president. We want to pray for the Right Honorable Raila Amolo Odinga today. I don't know if you realize that he is the senior most elder we have as far as politics is concerned in this country. I don't know if you realize that he has sacrificed his own personal ambitions many times for the sake of this country. I don't know if you realize that he has made some serious decisions for the interests of this country and not for his own interest. Because he has never had the opportunity that could destroy this country, and he took it. He always put this country first. I know sometimes he has had to make decisions that are hard, but later on all of us see, and we thank God for the decisions that he has made. So those are the two prayers. We want to pray three, rather, for the family, for His Excellency the President that we love, and for the Right Honorable Prime Minister. I'm going to ask Dr. Abuka to come and make those prayers. I'll ask if you could be upstanding. Pastors who are here, if you could join us, please, as we make these prayers. The pastors who are here, if you could join us as we pray for the family and pray for our leaders. Your Excellency, the President, I was taught long time ago that behind every gram of honor There's a kilogram of responsibility behind it. We pray for you and we love you. It's so difficult to ask His Excellency the President to sit down when he has already stood up. Much of probably what I would have wanted to say, in the wisdom of God, I'll say them in prayers. But Your Excellency President, Your Excellency the Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, the bereaved family led by the widow, I am a great beneficiary. But Your Excellency President, Your Excellency the Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, the bereaved family led by the widow, I am a great beneficiary of the generosity of George Oduor and give me quality access every time that it was needed. As a result, he came together with all the bishops who will speak the same language as I concerning this. I want to pray for this family. But Your Excellency, before I utter the words, I have this heavy thing in my heart. That today we are going to bury a human being, the flesh, with bones and blood. But even after we have done that, there is one part of him that I can assure you has already refused to go into the grave. That part of George Oduor will walk back to this living room and escort us to our various destinations. And that part is called character. He manifested it, he lived it, we interacted with it, and we will go back with it. Oduor had character like no one else. And several of them who have passed through the hands of His Excellency Raila Amolo Odinga through his excellent mentorship programs have benefited immensely from molding and polishing people to be who Oduor is today. Together with his family, the wife also contributed greatly to producing a gentleman. Like Raila called him gentle giant. If the wife was noisy, troublesome, the Oduor would not have done what we are celebrating today. Can we bow our heads and pray? Our Heavenly Father, the Father of our Lord Jesus Christ, today we have come with very heavy hearts to bid farewell and to send off a loved one, a man that we have respected, whose virtues we have cherished, and we live to talk about him. Lord, but this man also has left behind a part of his life that has refused to go down to the grave. Even the character that he manifested, that people engaged with him and left completely blessed, at peace with him, not with wounded pride, not with injured feelings, that Oduor would talk to you and let you go with your respect and integrity intact. And we thank you that it is only you who has chosen to take him back and to recall his life, because it was beautiful in your sight. Thank you for the family of this great man, even all the people that depended on him and in one way or another connected to him, to be a family held together by the fabric of faith in Christ Jesus. And thank you for those great words of wisdom that have been uttered by his pastor, even Bishop Dr. Murithi. And it shows the quality of fellowship that he enjoyed even in Nairobi and elsewhere. We thank you, Father, that even as we send you will fill the void. You will completely wipe the tears of the mourning. And Lord, you will be their great comforter. And his character will remain with us. We'll forever remember him for the virtues that he portrayed. And Lord, we thank you for the excellent hands that he passed through that made him be who he is today. We are a blessed nation, King of Glory. And Lord, we thank you for your brought together leaders from all walks of life, led by His Excellency, the President of this great country. And of course, O King of Glory, our beloved brother, His Excellency, the Prime Minister. We thank you, Father, that these two leaders have held this nation together, seeing that this nation is greater than any human being. Count it as a blessing to them, and let this be their righteousness before you. We commission the angels to encamp round about them, even as Kenya struggles to realize its greatest dreams for which we fought and achieved independence. That it is not lost to us that some of the things that we really shed blood for, we have not reached there. But through the leadership of these great men, the giants in Africa and in Kenya, Lord, you'll make these dreams realizable. Thank you for all the political leadership. Oh Lord, we commit them to you. We commit this ground before you. And we thank you for covering us with your glory as a canopy, that even as we prepare to send off and walk back to our various destinations, your grace shall hold us together, and we shall celebrate your goodness. In Jesus' name we pray. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo e lela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isedhi. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'e ane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge dewo wang'. Ochiem to ochiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo iyud wechegi kamoro amora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN. Luo Trending Nation. I will ask us to sit down. With your permission, Your Excellency, I have for a very long time been giving out Bibles in this nation, and I know, Your Excellency, you'll soon be a beneficiary of this great thing. I have pondered in my heart, together with Dr. Murithi here, what is the best gift that we can give to our beloved Karen and our family, even as she releases her husband to rest in peace. We have a beautiful Bible here, an NIV, easy to read, beautiful to look at, ladylike, but whose words will comfort you and make you feel there is a void that is being filled by the Word of God. With great humility, we would want to ask that we be permitted to give out this book. It's autographed, or rather signed, by both of us with very relevant scriptural references that I believe will be a blessing forever for this great woman who lived together with this gentle giant. What do we do? You can go and present it on my behalf. In Jesus' name. Madam, thank you very, very much for accepting this gift. We cannot buy you a vehicle. We cannot carry an aeroplane. We cannot build a home. We can only give you a Bible, the Word of God. Celebrate her as she receives it. Thank you very much. Your Excellencies, God bless you. Thank you. Thank you very much. And very, very quickly, in the interest of time, I will ask Reverend Okenga to make the quick prayer for the President, and then we will also make the prayer for the Prime Minister and his family. It befits us to rise and pray. I had the honor of praying for the president before he became president during the earthquake. And I'm pleased to continue holding you in prayer. Let's stretch our hands towards the leadership, please. We are all praying together in one accord. Jehovah God, we are grateful to come in your presence. We thank you because you are the God who was, who is, and is to come. The God of Abraham, the God of Isaac, and God of Jacob. The God who was, who is, and who is our Emmanuel. We thank you for this beautiful nation, Kenya. We bless your name for making us to be a beacon of hope and a light to many. And we bless your name, Father, for giving us a leader, Dr. William Samoei Ruto. We bless your name also for the wife, Rachel. We thank you because it's you who set him aside, set him apart to be the leader of this nation. Father, we acknowledge that many things have gone through this nation. Many challenges have gone through this nation. But we bless your name because you are the God who protects your people. Because as you have said in your word, you are our shepherd. We pray you will shepherd our president even as he shepherds this nation. We pray for unity. We pray the Lord for prosperity. We pray that Jehovah we will cause us to be as a shining light in the world in the midst of darkness. We give you praise. We give you honor. In Jesus' name we pray. Amen. We humbly ask to remain standing. As we were told in Nairobi, George was like a big son to the Right Honorable Prime Minister, and at this moment we want to lift his family into the hands of God. Please come and pray for the Prime Minister and his family. The Ancient of Days, the great I Am, the God of Moses, the God of liberation. I came to realize this day and have the affirmation, O Lord, that it is not for nothing that we named Raila Amolo Odinga Joshua. Maybe he thought it was a nickname, but your servant David has confirmed from the Bible. Moses pleaded with you when you refused him to cross the Jordan River. He looked at the people, for Moses was a selfless person. And he called upon you and said, Lord, let not this your flock be as a sheep without a shepherd. Touch the people and choose for yourself. And God said to Moses that Joshua is there in the midst of the people. Pray for him. Lord, I thank you. Amolo is divinely chosen. And why do I speak so? When Kenya was being torn apart, oh Lord, your servant Daniel Arap Moi looked for him. When Kibaki was at the horn of dilemma, Annan came to Kenya and they looked for Amolo for a coalition government. When your servant Uhuru Kenyatta at a certain juncture could not make it, they looked for Amolo. And when things were rough and tough, The young man, William Samoei Ruto, I bless him, looked for Amolo. It is not these people looking for Amolo. It is the divine leadership. It is you, O Lord, who appointed him before he was conceived in his mother's womb. I thank you, O Lord. Nobody can vote for a mediator. A mediator is divinely chosen. May he work hand in hand faithfully with the president for the prosperity of this nation. I bless your name. In Jesus' name I pray. I believe you can clap better than that, ladies and gentlemen. At this moment, Your Excellency, allow me to bring to a close the part for the church and I now, with all humility, hand over the microphone to my brother, Mr. Morris. God bless you. Thank you very much, men of God. May we appreciate the men of God once more. Thank you very much for blessing us in this difficult time. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya and the Commander-in-Chief of the Defense Forces of the Republic of Kenya, Honorable Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency, Engineer Dr. Raila Amolo Odinga, Your Excellency, the Governor of Siaya County, Senior Counsel, James Aggrey Orengo, all governors present, Cabinet Secretary for Energy and Petroleum Affairs, all cabinet secretaries present, and officials of the national government, the minority leader in the National Assembly, Honorable Junet Mohammed, all members of parliament present, the minority leader in the Senate, Honorable Stewart Madzayo, all senators present, the Speaker of Siaya County, Honorable Okode, all speakers of various county assemblies present, and all members of county assemblies represented here, the Luo Council of Elders, Ker Odungi Randa, the clergy, distinguished guests, all protocols observed. Your Excellencies, allow me to thank you profoundly for finding time to mourn with us. It is consistent with the word of God that we should mourn with those who are mourning. Without much ado, we are going to hear from various groupings, friends, colleagues, and I will just request that any of us who gets here to speak, observe what is called in the presidential curriculum, Kenya School of Government, sense of occasion. We are mourning. We expect ourselves to address ourselves to the confines of mourning. Allow me to invite the area member of parliament, senior counsel, Dr. Otiende Amolo, to guide us in this session. Wawinjore jothurwa. Erokamano. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto. Your Excellency, the Right Honorable Prime Minister, Dr. Raila Amolo Odinga, the Church, the House of Grace, and the various denominations that have accompanied you, but leading is Dr. Murithi of the House of Grace. The widow, who for all intents and purposes is our chief guest today, Karen Oduor, fellow mourners, my name is Otiende Amolo. I will conduct this part, and I'm also the area member of parliament. Amoso jothurwa. Nyasaye ber. Wachuru gini matek. Nyasaye ber seche te. Erokamano. For these purposes, because Baggy has made the recognition, so I will not repeat them for now. But in this solemn time, allow me to welcome you to Rarieda. Let me welcome you to Asembo. Let me welcome you to Ramba. Your Excellency, this Ramba area is an immensely religious area. Only 50 meters away is where the late Bishop Henry Okulo is buried. So we are in hallowed grounds. And as been said, we will respect the departed George, we will respect the church, and we will respect this hallowed ground. Your Excellency, the Right Honorable Prime Minister, this place is prone to rain. And if the rain catches us, it will mess us up. So for those purposes, we will limit those who will speak. And for those who are invited to speak, we request that you limit your speech to a maximum of 2 minutes. Because it was the request of the widow, it was the request of the church that we inter George by 2 p.m. But right now it's already about 1 p.m. So we want to do our best to conduct this within the next one hour. I hope we are in agreement. And I hope I will not be caused to come and stand here next to you if you exceed that time. Wawinjre koso ok wawinjre? We've agreed that the political class here is heavy because George was political. But we will not start with the political class. We will start with the family, and the family has graciously agreed to limit it to only three people. The first who will speak on behalf of George's sister is Anastasia Aran. Nyimine George, biuru kae to ng'at achiel kende ma bowuoyo kuom dakika 2, Mama Anastasia Aran ema bowuoyo e lou. Wawinjre ni wadwa ni waik George chon, to ji ng'eny, to weche ng'eny, to sa tin. Ibro idho, ibro idho. Biuru. Amoso jochokruok nukwe. Kaka achung' ka, an e nyamin George maduong'. To awinjo ni idwaro min George. George nigi jonyuolne, jonyuolne manotho. To jonyuol George moko nitie. Awinjo ni George onge e dalagi, mano to ayie mar wacho. George nigi anyuolane. Jowadwa, kata kidak kamoro, to karu to mana nitie. Bang'e awinjo ni George, George nigi kane mage ma kata sama an go kani, kane George opong'o tend dala George. Kane mage nyajuok alego. To George en jaseje, to ne wadak gi Mkaudha, to George koro nindori. To kata kiwa anyuola ni midhi go dala kamoro jowadwa, ok lal. En mana lokruok ka ng'ato nyalo wuok dhi e pango to chako duogo. Koro min George okwaya ni idwaro min George mondo obi ohul otim neno ka. Ok anyal wuoyo min George owinjo dholuo moro e dala kucha mochwanye odong' entie en mamawa. Koro an awuon kama achung' kani, George ni en nyathiwa mar apar ga en kuoma mar 11 man George luwa mar 11 kaka unena ni. Ok atin. Mae ema George luwo mogik. To mae luwo ma. Koro jowadwa mang'eny manyalo wacho kuom George onge. Nyabondo moluor ema oyie ng'adoga, oyie oseng'adonwa nyabondo. Onge gima anyalo wacho. Aromou gi mago. An gi kora iluonga ni Jane Anyango Arianda. An machung' kani iluonga ni Mary Were. Mak mana ni wach moro achiel ema adwa wacho kuom George ni. George ni konyuole nochake George moro mane iluongo ni George Mkabi. George ni kadongo gima nomiyo chunya ne gombo nawach gimoro ne mama wa ne siko luonge ga ni komanda. Joji Komanda kata kotugo malach to min osiko nani ok unena Joji Komanda nani. Koro kochopo dakika mogik ma Joji obedo kaka komanda tawuoro ni kara weche Nyasaye chopo kare. Aonge wach otieko wuodhe odhi oywe wan bende owewa gi kwe. Mago bed weche Nyasaye. Jaduong' ma baba George, jaduong' ma baba George, okego neya, okego dima. Mrima kik hingi, mrima nosehingi nyocha neni nyathi nyamera. Koro ikaw kwe makende, mane e kaka piny en. Pamnegi uru. Jodala gi George man ka. Chung'e uru mondo neu. Jodala gi George. Ero, fwanegi uru, fwanegi uru. Please wave at them. Ero kamano. Joseje man ka, kane ma George, kane mae, ere joseje man ka? Echo gin kacha, fwanegi uru yawa. Ero kamano. Koro gi jodala gi George kumodake Ndori, e Asembo, ube chung'uru mondo neu. Ke koro e dalau. Eh, aparo ni gin kanyo ufwani. Allow me now to invite George's stepmom. Yienauru mondo aluong min George ma ntiere kae, Mama Margaret Odinga. Erokamano mama. An be kachungo ka nyingi iluongo ni Margaret Odinga. George ni en nyathina. Wuon gi ema duong' koro eka jaoda. Ne gin dhano adek. Koro achung' kaka mamagi. To atimo mos makende. George otiekowa. Ne nyathiwa mwahero, lakini atimo ni tho mos. Atimo ni tho mos. George onind gi kwe. Aonge mang'eny ma dang' awachi, aweyo umna gi mago. Ero uru kamano. Makofi. You know, you should clap for the brevity and the clarity. Thank you very much. May I request that this microphone be brought here? Politely and solemnly, allow me now to invite our chief guest for this solemn ceremony, George's dear wife, Mama Karen Oduor, to come and talk to us. Mama Karen, karibu. Debed nang'o debed ni jokwaya kanini machiegni du keto wer moro piyo sama Mama Karen biro. Ma tuteme piyo yawa morwakego. Bia bia kwaya werni. Ero. Endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Nyakwaramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa ma gin 07 11 92 32 74. Bende inyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN. Luo Trending Nation. Thank you very much for this special day that the God has given unto us, to the President, to the Honorable Excellency Raila Odinga, to the governors, the senators, the MCAs, and all the protocols observed. Thank you very much for coming to help us mourn our friend George. George was a very special friend to us and a very special friend to everybody and a special husband to Karen. Karen has been my good friend for the last 30 years, and that is when I met George. So I've known George for all this long. It's sad that we've lost a great man in our lives. I really don't know what to say. I really don't know what to do because we've lost a man. I've met so many men, but I've never met a man like George because George was special, a special man, a special husband. I don't have any fear to say that because there are so many men here, but none can be compared to George. So thank you very much. I'm Rose Asiko, the wife to the veteran legend of KBC, Omole Asiko. I'm going to read a small special tribute about George that Caro has written. And then Caro will timo neno in Dholuo, because us here at home, we believe that if you do that in Dholuo, it's when you feel that you've really sent your husband in a great way. So you will kindly bear with us. Thank you very much. This is a special tribute by his wife, Karen Auma Oduor. It's hard to put into words what it feels like to lose you, George, my husband, my best friend, my greatest support. You are a man of quiet strength, always putting others before yourself. Your journey was full of discipline and sacrifice. I watched you carry so much on your shoulders, and yet you still found time to laugh with the people around you. You check in on me even when you'd be far away on duty to make life lighter, even when yours felt heavy. But beyond the title and reals, it's who you were at home that meant the most. You are loving, present, deeply caring, a true partner in every sense. You made life feel safe. You made our home feel whole. You are a partner who showed up with love, patience, and pride. You are my calm in every storm. You touched so many lives, and I've seen the impact of your kindness and dedication in the stories people have shared. It brings me comfort, even in this pain, to know how loved and respected you are. Though you are no longer by my side, your presence is everywhere, in our family and friends, in our memories, in every part of the life we built together. Rest well, my love. Thank you for loving me. Thank you for choosing me. You gave me your best, and I'll carry your memory with grace and gratitude always. Love, Karen. Thank you very much. Karen has so many friends. So friends of Caro, kindly stand and wave to the... Kindly stand. Thank you. Thank you so much. Caro will say more. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. First, I want to give my thanks to President William Samoei Ruto for coming to mourn with us, to give George a good send-off. And again, second, I want to thank Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, Baba ya George. Thank you. Thank you, Baba, for standing with me always. Again, I want to thank our governors. And again, I want to thank Member of Parliament. And again, I want to speak in Luo about George. And again, I don't want to forget my pastor, Mr. David Morade. Thank you, Pastor. Adwa wuoyo gi dholuo kuom George. George mosiepa masadak go higni 27. George ni en dichuo ma kokosoni to kidhawo to duogo ng'isi ni osiepa agoni mos kacha to nakosoni. To an bende kakosone taluonge ni ajojina komanda nong'isa ni min gi ne luonge ni komanda. Koro naheroe ni komanda. Kendo agone ji erokamano mobiro mon komanda na. Ago erokamano kabisa ne jakom gi jok manochung' koda koa e ofis jakom Silas Jakakimba and the team. Thank you so much. Jok manyocha tiyo gi George kaka security, asanteni. An onge gima dawach mang'eny kuom George. If I just started to tell the story of George, you will not leave this place. I want go George to go in peace as early as possible. Huh? So I don't want to talk much about George. If you want to me to give you a story of George, you are welcome to my home. Come, I will tell you George's story. Thank you. Pole, an gosiepena moa Nairobi, gin kacha. Ka wiya wilgo moa Nyanza, Suba, Thurgi Silas, Thurga Milo, Anyar Karachuonyo, modak Suba. To sani an Ndorika, an chi Alego Seje mogedo Ndorika. Koro an jararieda gi tiende Siaya uyuda mana kanyo. Ero uru kamano. Jodalawa ni ka chung'uru mondo nenu. Jodalawa mantie ka mobiro gin kacha. Agonu erokamano jodalawa kuom biro ywago oru manyocha oherou. Ero uru kamano. Thank you so much. Oh. George lived with one son. He's a son to my brother-in-law. Bruce, where are you? Come. Not even one, there are two. But you, only you will talk. Kuom welo mobiro konyowa kowo baba, agoyonu erokamano. Mama noweyaga e dala, anyalo wacho mang'eny kuom wuonwa ni. Nyinga iluongo ni Kennedy Oduor. Adwa wuoyo kuom wuonwa ni kaka kuom wakale kode nyaka ochopo kuma nyo mama koro wite. Aparo anyalo wachonu mana matin kama ne koro baba ochake tuo ka mama oluongowa. Noluonga badhi e ot kama gidakie. To kana donjo e ot to nayudo ka fadhe lokore matin. Oluonga ni bi kuma niyweye ka. To kachopo kanyo to onyisa ni Jakachola, gima adwa ni mondo utimna, adwa ni adwa ni uteaya matin oko mondo awuothi. Wawuok kode oko, kwachopo e veranda to muya orumo to duogo e ot. To onyisa ni wuoda dhi ot, abiro gochonu kaka adhi. Chieng'no be nochiemo maber. Kinyne to mama nogona sim ni koro ok nyalre baba ni e ICU. Koro En gi mirima. Kunene to uneno kochal gi George. En nyathi George. Min gi notho weye katin. We raise him up. And gi George. Mos Bruce. Ero uru kamano. Jakom to pod agone mana erokamano. Kik iweya. Kik iweya wuon George. Erokamano. Makofi. Pamneuru yawa malong'o, Mama Karen. Aneno kotegno, donge ber? Your Excellency, we apologize that we are not doing simultaneous translation because it will take time. But I'm comforted in the fact that you also understand Luo. Donge inonjelo jagot? Donge inonjelo jagot? Wan to wanonjelo jonam. Donge owacho dhok achiel? Hallelujah. Other than the earlier recognitions, allow me to recognize all the governors present, led by the host governor, His Excellency James Aggrey Orengo. Allow me to recognize all the former governors present here, led by the immediate former governor of Siaya, Cornel Rasanga. Allow me to recognize on behalf of the cabinet secretaries, led by our very own Waziri Opiyo Wandayi, who we now call an expert donation to His Excellency's government. Allow me to recognize all the members of parliament here present, and that will come later. But for these purposes, all the senators present, led by the leaders, Judge Stewart Madzayo, could all the senators just be upstanding, please, for recognition? The senators who are here present, Ero. But for these purposes, led by our very own youth leader, the only orphan in Africa, Dr. Oburu Oginga. You know, Dr. Oburu Oginga is the only orphan. Even the right honorable prime minister is not an orphan for these purposes. Allow me to recognize all the members of the National Assembly present, led by our leader, Junet Mohamed. Could all the members, MPs of the National Assembly here present, Ero mosgi uru, mosgi uru. Those are members of the National Assembly. Allow me to recognize the principal secretaries present, led by none other than our very own, who has really assisted us in this arrangement, Dr. Raymond Omolo. But at this point, Your Excellency, also allow us to thank you, because we keep donating experts to your government. And there's the most recent donee from this very constituency, Dr. Umo Luga, where are you? That one is also from here. So we'll keep donating. Allow me to recognize the speakers of the county assemblies present, led by our very own Speaker of Siaya, Speaker George Okode. All the speakers I see, even from Nairobi, Ngondi, and the rest. Allow me to recognize the members of the county assembly present, led by the area MCA, Gordon Onguru. All the MCAs, please be upstanding. All the MCAs, yes, including from Nairobi, from Kisumu, and everywhere. Yawadaku moski. Koku mozo kitabu luongo gika. Eruru kamano. Allow me to recognize members of the provincial administration from the highest level all the way to the village elders, but for these purposes led by Flora Morwa. Flora, where are you? Yes. Just as you are standing, could all the members of the provincial administration please be upstanding? Nyaka chiefs, assistant chiefs, Joduong Gweng, DCC, ACC, all of you. Ero pamnegi uru, pamnegi uru. Ero kamano. Allow me to recognize those with whom we've walked this journey, especially those of us in the Azimio coalition, and there are many, but for these purposes, the one who catches my eye is Professor George Wajackoyah in his traditional regalia. But today he has done better because he's not wearing that thing. Today he's wearing combat. Allow me to recognize the Secretary Generals of our various trade unions, and two catch my eye. First, the veritable Francis Atwoli. Allah. Allah. Allow me also to recognize our very own Secretary General of NAT, Collins Oyu, who is also from Rarieda. Allow me to make this recognition because I'm the member of parliament for Rarieda, but there are those who came before me. First in that order is Waziri, who is also my uncle, Tuju. He is here. Wuod Dakumos Tuju maber. But after him, but immediately before me, I think Nicholas Gumbo is somewhere here. There he is. Allow me, ladies and gentlemen, to recognize all the mourners who are here. But more importantly, Jorarieda, untie, untie. To commence this part, and I had already said you only take 2 minutes, we will start with the veterans. They are those who served with George for 4 decades. On behalf of the veterans, Lumumba Wade, please approach the podium. But unlike Nairobi, you will not call the veterans up here. You will only ask them to be upstanding wherever they are, and then you speak on their behalf. Lumumba Wade is not just a veteran, he was also, he is a man who knows the corridors of Kamiti very well. Thank you very much, Mheshimiwa. To His Excellency the President, His Excellency Right Honorable Prime Minister, name the widow, all protocol observed. As you've been told, I'm Ne Lumumba Wade. Wabro luoro occasion ni. Akwayo ni joma nitie kanyo mago koko go. Please we go koko. Hori mondo wawinj wachni nikech kawuono en odiechieng' mopogre gi odiechienge moko. Haya. Please, please honor George's discipline. Kindly, please. I'm called Patrick Lumumba Wade. I'm the area MCA for Southeast Nyakach, currently the Deputy Majority Leader, Kisumu County. As you've been told, I'm representing the veterans. I kindly ask the veterans to be upstanding so that they can be seen. Please. The history of veterans is for another day, but they are called veterans. Thank you very much. Be seated. I'm here also on my own capacity as a good friend, a long-time friend of George and a brother. And I was accompanied by my wife, who is also a family friend, and my daughter. Kindly, Madam, rise up and be seen, because we are a family. I'm also here as a member of ODM, whose flag is covering George's body. And there are people of ODM and friends of George who has accompanied me from Nyakach, led by my area MPA, Honorable Adumo Ward. Kindly, Nyakach people, rise up and be seen. Thank you very much and be seated. I'm going to give us very short history of George, how far we've come from. I knew George as a young boy in the 90s during the struggle of the second multi-party struggle. But that is not enough. I saw a young man who was a very disciplined youth. I identified him among the many youths. We are so many, but George stood among the best. I was not betrayed and have not been betrayed by George because he has lived up to my expectation, and that has been attested to in the eulogy here by none other than His Excellency, the Right Honorable Ramolo Odinga, whom he has served diligently to date. The man we are burying here is a hero, and I'm happy and glad that we are burying a hero at home. Many heroes are declared missing in action, meaning they are not buried at home. But we are burying George at home with all the honors. I believe those honors are here. His Excellency is here, the President of the Republic of Kenya. Which other honor do you need other than that that can be accorded by the President of the Republic of Kenya? So George is going to the grave with all the honors that he deserves. Having said that, let me give a short history of our coming together as veterans during the struggle for multi-party. Our young men and women came up to support the party in form of youth and security. That is how we came together. And indeed, we lived up to our expectation. And I urge young men that the struggle is not yet over. Much as we have the president here, we had Uhuru the other day, there are a lot of things that still needs to be done and yet to be done. And therefore we count on you to be as the veterans that we are celebrating one of them today. That going forward, even after the president, there will be other things that we need to change, and we call upon you to do the same. We were persecuted. We were tortured. But that did not deter us to continue with our struggle. I can attest here that those people you see collaborating around Prime Minister, each and everyone has paid a price. All these people have paid a price, but we are not regretting because that price has given us fruits, and we are seeing one of them being multi-party. 2020, 2010, the constitution is here to be seen. We have devolution and so on and so forth. And those are contributions of those burying George today. Had it not been for Mama Ida, I'm sure some of us would have come from prison and find ourselves without wives. Thank you, Mama. In the struggle, a lot of people participated in a way or the other. I can see Honorable James Orengo here, who was over there for us whenever we were arrested. The family of Honorable Nyong'o participated. At one time, we were almost going to the gallows. It was none other than Brother Nyong'o, professor, the pathologist, who actually cleared the air when we were being charged with murder, which we never did. I thank everybody that was there for us during the time of struggle. Brother Odi, as I always refer to you and you refer to me as the commander, Gigikwe Udalego, Nyasaye mondo ogwedhu. Thank you very much, all the veterans, and God bless you. Invite Brother Oduor Ongwen to speak briefly. Oduor Ongwen, please come forward. Mama Caro and the family, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, our party leader, Jakom Raila Amolo Odinga, deferring to all the protocol. We are in an ecosystem where people struggle for the microphone. However, today it was very difficult to come and stand behind this microphone because we have lost a legend. I'm standing here on behalf of those who worked with George. I come from the National Secretariat of the Orange Democratic Movement, where George is, I'm still using the present tense, is staff number 51. So as a family, we are devastated. So before I say two words, I want to ask Joe's colleagues, wherever they are, to stand, starting with Chungwa House. Where are you, the staff from Chungwa House? There they are, led by Mr. Kawino. Capitol Hill. The staff from Capitol Hill, please. Where are you? Here they are. From Joff. Those from Joff. And finally, those from Mama Ida's home. The staff, please. Yeah, thank you. Thank you, thank you. Your Excellency, the person we are sending off was a man of presence. He was always composed, ever aware, but most importantly, equipped with very sharp political instincts. And that is what made him an asset around Jakom. He's one person you can describe as having been very tough, yet also very friendly. George was never overbearing. However, ukifanya fujo, utaona. This is the person we are sending off. But most importantly, very human. At a personal level, I've known George for close back from the exile. I won't tell you where and what I was doing in exile. But when I came back, the late Jaramogi invited me to go and see him at Ajip House. Then we missed each other. Later he had to send his driver, who was also called Jaramogi, to take me to Spectre. And it is in that process that we met with George. The rest, as they say, is history. Finally, on occasion like this, people confess if they had your debt or you had their debt. As George goes, he left me with his debt, but which I'm boldly saying I'll not pay. This debt from 4 years ago, George had spotted my dogs and he wanted a dog. But because of the nature of his work, he took too long and I gave that dog to somebody else. Later, that dog was keeping security at the airport. So at least when he came back, I told him, no, it's gone, but he's on national duty. He's a public officer. So I promised to give him another dog. Unfortunately, he's going before I gave him that dog. Fare thee well, Wuod Seje. Asanteni. Makofi kwa Oduor Ong'wen. But join me in telling Oduor Ong'wen the following. George is gone, but his family is still here. Oduor Ong'wen, give that dog to Karen. Omiye koso kik omiye? Omiye koso kik omiye? Oduor Ong'wen, that dog, give to Karen, not just one, like two, to keep George's very beautiful home. For just 1 minute, on behalf of now the staff at Capitol Hill and the media team, Dennis Onyango, quickly, please, just 1 minute. Please, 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 quickly. To George's immediate family, Karen, His Excellency the President, who I know must have been a beneficiary of George's security at some stage, to Right Honorable Raila Odinga, our boss, and a man who has lost a piece of himself. I'm here to speak on behalf of the office that you lead, and I'll speak from the point of view of George as a professional. I knew George. I've known George for some time. Even before I joined you, I knew George. And as I've said before, a bit of things may not be the same again with this exit. We will try to fill the gap, and we will fill the gap eventually, but a few things will take time. Because George and you develop some kind of telepathic relationship, such that if George sensed that there is a problem between you and Mzee, you will notice it from George's reactions. George will never leave Mzee's side, even when he was hungry. But when he felt that he needs to take a bite behind the scenes, he would be very careful to ask, come and stand in for me. And if you try to stand in for George, and you realize he was not allowing you to stand in for him, then you knew there's a problem. There are many things that George made work seamlessly. Some of those are things that you would not tell him, but which he would read from your body language. He would know that Mzee is struggling with this kind of decision, and he will call you and tell you, have you spoken to Mzee this morning? And you say, I don't need to talk to him. He'll tell you, call him. That time he knew there's something you are struggling with. George loved order. George loved decorum. And George loved sustaining an image of Mzee. So that if you looked like you are not fit to be around Mzee, he would whisper it to your side and tell you never appear like this before, again. On on the left-hand page of this, you see George in a red tie. I have this red tie. He left it with me. He left it with me because the day we were in Addis, he felt that the tie I was wearing was not fit for the occasion. So he told me, take this one. And I think that the last time we met as officers, he left me with this tie. I still have it. He gave it to me because he had a way of wanting the space around you to look like. And he would not tell you, all these nice dresses that you see, George, it was deliberate. It was very deliberate. Finally, behind all the tough things that he did, George helped me sustain an image of you, because George was very friendly to a very special constituency called the media. When you had an occasion where I could not appear and I knew George was there, I was okay. You would tell him, please, of all the things the media get accused of, all they need is access. Facilitate their access to the boss and we will be okay. And George did that. I will miss, on a light note, those occasions when we traveled abroad with George. And Mzee, you know, when we are there out there with you, we don't sleep. Every footstep in the corridors, we assume is you leaving. So there are occasions when George heard footsteps in the corridors, would run out with a vest because he believes Mzee is leaving, only to come back and find you are actually asleep. And would laugh it off. We know those occasions when Mzee would feel disappointed by his staff, when we would say he has hit the roof, when everybody would freeze. In that freezing, only George would come back and tell people, now how long are you going to freeze here? Get away and go. So we'll miss that. We thank God for his life, and we thank you for everything that you have put into his life, and we assure you, we'll try to fill the gap. Thank you very much. Makofi kwa Dennis. Now we know Dennis Onyango only has one good tie, and it's a red one. George Oduor served as the Right Honorable Security, and his colleagues are right there. They may not speak now, but please just rise so that you are recognized. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Please rise up. Those are makofi kwao. And that's only part of the Right Honorable Raila Amolo Odinga's security team. If you think they're all here, the person seated next to you might actually be part of that team. Tangainya. All the former members of parliament who are here, please rise up. I think the person who's come farthest is the former member of parliament from Molo, the Honorable Mungai. Makofi kwake. Honorable Mbeyu is also there. Yes, asanteni sana. I even see Prof behind there. Allow me now, on behalf of all the friends of George Oduor, and we are all here as friends, but only one person will speak briefly and on behalf of the friends, and that will be Silas Jakakimba. Please. It's a little... Excellency the President, Prime Minister Odinga, and Madam Caro, George Neluonge ni Nyameru, Nyamera, and fellow mourners. I bring my pole to Madam Caro and the people of Alego Seje, Jodalagi George, Okepe George, Nyikepene, Ganyula Duto, Gijo Alego, Jogem, to gijo Rarieda, akelo pole maga makende kuom lalo George. I'll be brief, as we had agreed. PM, it's not easy, Timon and George, but because I've been told to represent friends, I'll try. I first met George at the University of Nairobi, I think around 2002 or 2003. There was an event where the Prime Minister came to do a public lecture, organized by the then Odhiambo Mbai professor and another. And as a young law student, we used to look up to our seniors. Kina Ted Munovu was the chairman then, Ken Obura. So we walked from Parklands to main campus. And when the Prime Minister, after doing his public lecture, went upstairs to the so-called senior common room, then our leaders also followed him up there. I decided to go say hi to this gentleman that came with the Prime Minister, Telo Ber, Berainya. That is how our friendship began with George. And he's held my hands over the years. Along the way, some months later, he told me, aneno ke nyathi malong'o, bi ateri Musa ne jakom. Notere Jakom at a venue called the United Kenya Club, and I did lunch with Jakom. I think that day there was also Francis Ogola. And thank you, Jakom, for the time shared. The honor I had to serve you through George is not a small thing. Moving on to just recently, I don't want to speak to our friendship. It's a long, long, long time of friendship. George and Caro are always on the island, the so-called the Promised Island Mfangano. And I said the other day, the first time they came, you know, when visitors come to visit us, Daktari, we do fish. So George did not eat fish. He said, Ni eno kocham rech. He didn't do fish. He had to eat eggs as we destroyed the samaki. So one thing is, George, though he comes from the left side, is one of the few people from this area who never did fish and hated fish. Whenever he goes to his in-laws, the Lambwe people are here, rather Karachunyo people who live in Suba, in Lambwe, I was always by his side. Whenever I did, of course, my Ceremonies at my in-laws, George was always there, and of course alongside Fidel Odinga. So the friendship has been there for a long time. In fact, Kano Godalaka, when he was doing his house, the home here, Excellency and Prime Minister, George invited me, in spite of my young age, to come and do the two trees by the gate, this side, this side. And he did the same for me when I was doing my residence at Kakimba. He came with Madame and they did the same thing at my residence at the gate, the two trees. So thank you so much. But coming to recently, I know Bruce tried speaking and I don't want to talk about his sickness, but I just want to tell you people, because most people are calling me asking, did George have an accident? George really struggled the last 3 weeks. And PM, thank you so much. In spite of your tight schedules, you are going to Sudan, coming back, checking in. You even came to the hospital. It was tough, and you told me, "Sila, this is terrible." But you always found time to come and offer moral support. So thank you so much. I know there's something we want to do away with in terms of thanksgiving. It's called vote of thanks. So thank you, Jakom, for everything and the moral support. You remember the day you came when he was in ICU second time? He opened his eyes for the first time in 4 days of ICU when you came with Maurice and Opondo. And that really encouraged him. In fact, the last word I think he added was Erokamano to Jakom. So asante sana. Thank you, Excellency, the President, through Dr. Omolo. Your moral support has always been around us. But George, as I told PM, is a strong man. He went through this thing bravely. He was very brave. From home, he went to ICU, did HDU for around 9 days, went back to ICU, but he was very brave and strong throughout. And thank you, PM, for the honor. You called me to your office and told me, "Sila, I want you to coordinate this thing." And of course, I asked PM, could we have Dr. Otiende Amollo to support? Because PM told me, "I don't want a funeral committee." And I know, and he's been in denial. I know Prime Minister Odinga almost very well. He's paining, he's grieving. And I told you, Daktari. He told me, "Sila, I don't want a committee." Committee for what? Committee mar ang'o? I'll not say much because he's in pain and I understand him. Eh? But he was gracious enough to allow us have Daktari to handle this space. So asante sana for the honor to do this, and God bless you. On behalf of all friends, we say asanteni for the support. Bwana Yesu asifiwe. And the church, Bishop, thank you so much. Thank you so, so much. Thank you so much. Gospel artists, mbarikiwe. Pastor Evelyn, Yesu pod mana Ruoth. Thank you, Prime Minister and President. Thank you, Silas. Excellency, do not let Jakakimba mislead you that there's only one promised island. We have serious islands on Lake Victoria, and all of them are promised. Sorry, I forgot. There are colleagues that we served with at the Prime Minister's office, and they have been coming around, both at home, in the hospital, and here. Kasuku, Maina, and the entire team, even Dennis Onyango and Kina Ibrahim, you are still there. Your support is appreciated, and God bless you. We have the Luo Council of Elders. I want to invite our Ker, Jaduong' Odungi Randa, to come and speak. Samo biro no, all the members of the Luo Council of Elders, wherever you are, and all the elders from other tribes who are here, please be upstanding for recognition. All the members of the Luo Council of Elders, Jaduong' Ayaga, who is the deputy Ker, why are you not standing? Pamnegi uru. Mae Ker mar Luo, the Ker of the Luo in all the 12 countries that the Luos reside in. Thank you, Ker Odungi Randa. Ibo idho. Ibo idho. Karibu. His Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, Mama Karen, gi jokanisa matayo nyasi mar Odiwuor Wuod Alego. Aduogonu erokamano kech omiya dakika manok mondo achungo ka. Oluonga mana nikech en madaraka ma mara mar bedo ker mar oganda Luo. Jokanyanda mamosou to oimore uru. Oganda Luo amosou to oimore uru. Satana sindwe. Satana sindwe. Erokamano noganda monur ka mobiro ko Odiwuor. Odiwuor ang'eyo. Kata ok adhi kweyo matut ang'eye. Agoni mos Wunyalego mar wito one of your best people. Alamo ni Nyasaye ni ka Nyasaye oyie to miye ng'ama chielo machal go Odiwuor. Asegwedhi. Alamo ni Nyasaye mondo iyudi another gentleman machal go Odiwuor. Gi kite gi timne duto. Odiwuor kanango romogo kawuok e jela to koro ji go mbaka to Odiwuor ok losi kata wach wach mamit manade taduogo ang'iyo batha to kod ng'ani en ang'a mone nyiero to ji nyiero mani Odiwuor wito ng'ama ber Nyasach polo mondo okaw chunyi oket kama ber. An kod joga moko ka, jodongo, jodongo duto, jaduong' moa Tanzania, jaduong' moa Mumias, jodong duto ae umalo dakika achiel kende. E, maka jodong Luo, maka jodong Luo Council of Elders, jodongo Mabondo ere, jodongo ma Siaya ere. Aduogonu erokamano, aduogo erokamano e wach mar Odiwuor nikech wach ma otich tij Odiwuor maber okelo President Ruto kawuono wan go ka. Nyocha Desemba ka, nyocha Desemba ka, kaka ker mar Luo, abedo gi jodongo adek madongo. Abedo gi Museveni wuod loka cha, abedo gi Ruto wuod Nandi to gi Raila Amolo wuod Nyalego, mago joma dongo e thurwa ka. Haleluya! Haleluya! Akwayo Nyasach polo noganda Luo kamoro amora ma gintie mondo giriwre gibed gimoro achiel. Kik gimoro amora wuog e kind Luo kama antie ni eri. Agombo ni kamoro amora mwadhiye wayud ka Jaluo en achiel. Uyie kod mano? Amiya ubadu malo ni Jaluo obed achiel, miyauru malo. Aduogo ni erokamano. Aneno ka liend ni e liel mapek. Oting'o waga thuoli be wan go ka. Kata Orengo wuo Nyamayanga wan go ka. Kata Mazayo wuod Kos be wan go ka. Osiepna moro be aneno ka. Ane malo mos ji baba. Ting' mari malo. Mana mosiepna matek. Erokamano aonge kod weche. Dakika mane omiya ariyo amedo ang'wen. Erokamano achiwo masoch wach ni Nyasaye ogwedhna uduto. Erokamano Jakakimba. Otiendo Amolo. Tij orarira maber. Orengo wunya mayanga. Amor kaneni. Nyaero. Mar Nyasaye mena i. Ji duto mochopo ka. Arwako uru kaka kaka jaluo. Ka koro wang' udo. Nyasaye otelu. Ubiro ywago Odiwuor maber. Aneno anyang' wunyalunga be wan go ka gi timne duto. Mad Nyasach polo gwedhu. Wunyalego bed kamano. Alamo ni Nyasach polo, Nyasach remo gi kwarwa mondo obed kodu. Erokamano uru. Dak upamne ker. Erokamano ker, agoni erokamano ahinya. We have various deputy governors here present. Could they be upstanding? We know that in Siaya there is a vacancy. Those who want could apply. But the deputy governors here present, asanteni sana. When Governor Orengo is speaking, he'll recognize you properly. I saw Ruth Odinga stand. Nyakamami Bika. Please come for a different reason. As you all know, George Oduor was a member of Raila Amolo Odinga's family and Mama Ida Odinga, and by extension, the Jaramogi family. So the Honorable Ruth Odinga will speak on behalf of the entire family. Maybe they could all be upstanding first before Ruth starts. To His Excellency the President, to the Right Honorable Raila Amolo Odinga, all protocols observed. I'm here standing on behalf of the family, members of the family of the Odingas. Could you please be upstanding? As you can see, we are all here. There are very many here. As you know, George is a brother. George is an uncle, and to many of us, we say that this is a family member that we have lost. I can see many of you saying that George started off working with my father, with Raila. Actually, he started working with my father. I knew George when he was working with my father at Ajib House, then at Spectre. George was a very good mechanic. He was very good at his work. But surprisingly enough, when he came over to start doing security, George was the best security we've ever had. As you can know, some of us, we always want, just like how you people want to be with Raila all the time, even us, the family, we always want to be around Raila. And we would call, even when he needs his own privacy. Samoro nitie kata kano kare moro ma be nodire abindo ok odwar wach mar nyithindgi. Ok ni ok odwarwa, to bende jakom be nitie gi time modwaro bedo kende. George Oduor nong'e kaka ne deal kodwa. Ibro dhi me ng'ato koni kata kuma ne entie, kama ne jakom nitie, michopi. To George ong'e ni jakom sano, kaka nuwinjo kane owach ka gi Dennis, ni ok odwa neno u sano entiere gi dichne moro ma en go. Ibro dok e ot ma ang' i realize mana ni ok ineno jakom kisedok ichopo e ot ma George o treat maber moloso kodi mongajo pachi midhi mok itimo ang'o ok ineno jakom to samoro bende shida midhi neno negono George otiekoni. George ne miyo wabet ma onge wich kuot as family. Omiyo ang'e ni wawinjo lit. The gap ma George oweyo, I don't know who will fill. George oweyo kama duong'. Nyocha entiere gi kwe mabe kata kineno ka en gi jakom to en gi kwe. To an awacho ni aka family, amor ni wabedo ga kaka baba wa noketowa, ni kama jotijewa nitie, wahero ga bedo gi jotijewago kata ka gikendo, kara an ang'eyi chon, Ajib House, pod ang'eyi nyaka sani. Be an mana an kodi, aparo ni the last breath mane George okawo, an mana an kodi e osiptal. Bende ne doctor wuondowa ni George pod ngima to kara George osewewa. Ma kawuok kalor e lift to kachopo oko to kara owachona ni George owewa. Jogo ne manage wa. Wan kodi, an achako kodi kwatindo, pod wabo mana bedo bedo kodi. Jok Odinga ok wega jogi. Nyasaye mondo omedu udong gi kwe. Thank you. Pamneuru nyaka mami. Now, we are moving pretty fast because, as you can see, the clouds are forming, but we want to beat the time. May I now come to the National Assembly? And for the National Assembly, may I invite our minority leader? Well, the courts call him majority leader, but as in parliament, we still maintain him as our minority leader, to introduce the members of parliament and speak on their behalf. His Excellency, the President, Dr. William Samoei Ruto, the Right Honorable Prime Minister, Baba Raila Amolo Odinga, Governor Siaya, His Excellency James Orengo, and other governors, members of parliament, all mourners. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Yangu ni machache. Nataka kuomba wenzangu ambaye tunafanya na huko kwa bunge wasimame juu ili watambulike. Tuko hapa na mheshimiwa kutoka Nyatike anaitwa Mheshimiwa Tom Odege. Tuko hapa na mzee wetu wa huko Nairobi naitwa Babu Owino. Tuko hapa na mheshimiwa wa Budalangi anaitwa Rafael Wanjala. Tuko pale na mheshimiwa wa Kibra Mwalimu Orero. Tuko hapa na mheshimiwa wa Makadara George Aladwa Omwera, chairman wa ODM huko Nairobi. Tuko hapa na mheshimiwa kutoka Nyakach, Mheshimiwa Duma Owuor. Tuko hapa na mheshimiwa wa ODM wa Mandera East anaitwa Hussein Weitan. Tuko hapa na mheshimiwa wa Kisumu Central Daktari Oron, Dr. Oron yuko hapa. Tuko hapa na mheshimiwa ya Karachuonyo, Karachuonyo yuko hapa chini, anaitwa Dr. Adipo. Mheshimiwa Kuome Adipo yuko hapa. Inua mkono juu zaidi zaidi watu wakuone. Yeah. Tuko hapa na mheshimiwa kutoka Awendo, Mheshimiwa Walter Wino. Tuko hapa na mheshimiwa wa Lego Usonga, Mheshimiwa Atandi, Chairman Budget Committee. Tuko hapa na mheshimiwa to be ya youth leader wa ODM John Katora yuko hapa. Tuko hapa na mheshimiwa Game Elisha Akuba hapa. Iko hapa woman rep wa Siaya anaitwa Dr. Ombaka, Dr. Ombaka. Tuko hapa na mheshimiwa Ndhiwa Wood Chief yuko hapa. Tuko na chairman wetu ambaye ni chairman wa Health Committee, mbunge wa Seme Dr. Jikal, mheshimiwa wa Kisumu West Rosa Buyu, women rep wa Migori mheshimiwa Fatuma Full Network iko hapa, mheshimiwa Lang'ata anaitwa Jalango, Jalango mwenyewe, na women rep ya Kisumu ameshaongea, anaitwa Ruth Odinga. Iko hapa mheshimiwa wa Westlands constituency, mheshimiwa Tim Wanyonyi iko hapa. Iko hapa Muhoroni MP anaitwa mheshimiwa Onyango Koyo yuko hapa James. Nafikiri nimesema yote. Sasa kwa sababu ya time, nataka kuomba mheshimiwa senator, minority leader ya Senate akuje atambue senators mwenzake, na anaweza ita Dr. Oburu na mwingine wakuja waseme machache. Unajua ofisi yangu iko kwa katiba article 108. Sasa yangu ni kubwa kidogo zaidi. Ofisi zote mbili ziko sawa. Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto, Baba Raila Amolo Odinga, Mama Karen, wabunge wote walioko hapa wa Senate na wale wengine wa bunge la kitaifa, ndugu zangu wote ma MCAs, waheshimiwa magavana, Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza nataka kuchukua nafasi hii niweze kuwajulisha wale ndugu zangu maseneta walioko hapa. Tafadhalini maseneta mlioko hapa popote mlipo, kama mnaweza kusimama tu ili tuweze kuwajulisha. Wa kwanza kwa upande wangu wa kulia ni Senator Moses Otieno Kajwang Jr. ambaye ni senator wa Homa Bay. Tuko na senator pale nyuma, ndugu yangu mdogo anaitwa Eddie Okech, yeye ni senator wa Migori. Tuko na seneta pale nyuma, dada yetu anaitwa Seneta Hamida Kibwana, yeye ni seneta mteule. Tuko na asiye anayetambuliwa na kila mtu katika Kenya yetu ambaye ni mwandishi mkuu wa chama cha ODM na yeye ni seneta wa Nairobi, ndugu yangu Edwin Sifuna. Tuko na ndugu yangu hapa ambaye ni deputy party leader, ndugu yangu Godfrey Osotsi ambaye ni seneta wetu wa Vihiga. Kwa upande wangu wa kushoto niko na youth leader, kiongozi wetu tunayemwenzi sana ndani ya Senate, Daktari Oburu Odinga akiwa ni seneta wa Siaya. Sioni seneta mwingine, kwa hiyo nafikiri hao ndio waliofika. Baba Raila Odinga, najua wakati huu ni wakati mgumu sana kwako. Najua ni wakati ambao uko na sumazi kubwa, lakini tunakuweka mbele ya Mwenyezi Mungu tukijua ya kwamba mtihani huu japokuwa ni mkubwa, wewe na familia na ndugu zangu ambao ni watoto wako katika familia kubwa ya Jaramogi Odinga, Mungu atawapatia nguvu na faraja ili muweze kupita mtihani huu kwa huyu ndugu ambaye ametupotea, tumepoteza. Kwa mama Karen, pole sana mama kwa kifo, lakini tunajua Mwenyezi Mungu yuko na sote pia tutaweza kukuweka mbele ya Mwenyezi Mungu ili uweze kupita mtihani huu mgumu wakati huu. Mimi nataka kuachilia hapo nikisema ya kwamba ndugu yangu Junet, njoo ili uendelee na ratiba. Asanteni sana. Asante, asante sana kiongozi wetu wa Senate, Mheshimiwa Senator. Yangu ni machache. Nataka kutoa rambirambi yangu kwanza kwa familia ya rafiki yangu George Oduor na mama Karen. Mimi George alikuwa rafiki yangu sana, alikuwa ni mtu ambaye tulikuwa tunawasiliana kila siku kwa sababu ya anafanya kazi na kiongozi wetu Baba Raila Amolo Odinga. Mimi nimetoka naye mbali. Wakati nilikuwa nimeingia siasa nikiwa meya, ndio nimejuana na yeye. Nimetembelea kwake nyumbani, tumepikiwa chakula na mama Karen, tumekula kwake. Alikuwa mtu ambaye rafiki yangu sana na mtu ambaye namtambua kwa ukarimu sana. Ya pili, Mheshimiwa wakubwa wenzangu, baba na president, ni ya kwamba George alikuwa ametusaidia sisi wenyewe akiwa kwa baba kisiasa. Unajua Mheshimiwa Rais, kwa siasa kuna thermometers ya kupima naye joto. Thermometer ya Kenyan politics vile unajua ni baba, yeye ndio anaweka chini, yeye ndio anaweka juu, yeye ndio anapima temperature ya siasa ya Kenya. Mheshimiwa Rais, na ile thermometer tulikuwa tunatumia karibu na baba ilikuwa George. Unapigia George unauliza, yeye, naweza ongea na baba saa hii? Unaona mood iko namna gani? Hali akisema George ngoja kwanza, unangoja. Sasa tumepoteza thermometer kubwa sana katika area ya baba. I will personally miss his charming voice. Akinipigia simu nikiwa bunge, ananiambia mheshimiwa, mzee anakutafuta. He used to tell me like that. Then I tried looking for baba after that. But having said, Mheshimiwa Rais, jambo la kwanza baba, mimi kama kiongozi huko National Assembly nimesikia vile umeongea Mombasa, tena nimesikia vile umeongea jana hapa Siaya, kwa mambo ambaye najua unaipenda sana ya devolution. Sisi kama watu wa National Assembly sasa tunaitisha ceasefire. Sisi tunataka kuacha sasa vita. Tumesikia vile umetoa amri kali, tutazungumza kichini chini, tutaona vile tutafanya. Hata ile bill ya Additional revenue allocation tutapitisha by Thursday, itaenda kwa president kupigwa sahihi, tutapitisha hiyo. Vita nimeona inakuja ni kali sana, Your Excellency, wacha tukwepe. Unajua ukiona mawimbi imetanda isikunyeshee, unaingia kwa nyumba haraka. Baba anasema sisi ndio tunaangamiza devolution kama watu wa National Assembly. Ati watu wa National Assembly hawataki mambo ya devolution. Nitaenda kuhubiri hiyo injili vizuri sana kuanzia Tuesday. Utaona Jonathan anaongea vingine, amebadilisha mdomo yake. Jambo la pili, Your Excellency, ni ya kwamba chama chetu cha ODM tarehe 7 iliyopita waliweka maktaba na chama ya UDA kuhusu mambo 10 ambayo inafaa ifanywe. Na hiyo mambo ni mambo ya kusaidia Kenya, mambo ya inclusivity, constitutionalism, mambo ya kupeleka I mean, maendeleo kila tabaka ya Kenya. Your Excellency, that is the way we want our country to go. People are worried about 2027, but there is life between now and 2027. There is service to the people between now and 2027. Na kuna watu ambayo wanapinga hiyo maneno. Na mimi jambo la ya maana sana najivunia katika bunge kama minority leader, one of my biggest achievement was to impeach your deputy. Hiyo nimeandika kitabu, nimefanya kazi ya maana sana kwa sababu yeye ndo alikuwa anaongoza hii mambo hii ya ubaguzi. Anasema hawa wana shareholding, hawa watu wahame Kenya waende Uganda. Sisi kama watu wa Migori aliweka sisi Tanzania, sio hata hapa Kenya. Mimi wakati hiyo motion ilikuja, nilikuwa nasanya hata signatures usiku, sio mchana. Usiku nilikuwa natembea kwa nyumba za wabunge, weka mimi kidole hapa, hii mtu aende bana. Kwa sababu nchi hii saa hii yeye ndo anaongea kila pahali, anasema ati oh, fulani anaonewa, fulani ameiba. Huyu ni mtu ambaye wakati tulikuwa tunafanya maandamano ya 2023 ya kupigania mambo ya cost of living na mambo ya uchaguzi na nini, alikuwa anaingia kwa ofisi yake saa 11 ili apambane na sisi. Hata jogoo ya pili bado hajalia saa hiyo, na ako kwa ofisi. Alikuwa anafanya nini kwa ofisi saa hiyo? Alikuwa anafanya nini kwa ofisi saa hiyo? Huyo mtu alikuwa mtu hatari katika nchi yetu. Saa hii mimi nikiona yeye analia kwa TV, mimi nafurahi sana. Naweka chai kwa kikombe, nasema waendelea kulia. Sisi pia tulilia zamani, waendelea kulia. Your Excellency, kitu moja umefanya pamoja na baba ni kusaidia sisi kulete Wakenya pamoja. Sisi saa hii tuko na chairman ya budget kwa bunge anaitwa Sam Atandi, tuko na Mbadi kwa treasury. Saa hii mimi ndio kama leader ya bunge ndio naangalia hawa vile wanafanya kazi, vile wamegawa mali na rasilimali ya Kenya. Zamani nilikuwa naona tu kwa view, sasa sasa hii wana chairman ya health committee ana report kwangu Dr. Nyikal, nauliza wewe, panga weka hospitali huko namna hii namna hii. Hiyo ndio ile Kenya tunataka, sio Kenya kubagua wengine na wengine wanakula. Kwa kumalizia, Your Excellency, mimi nataka, juzi niliangalia budget. Juzi mimi mwenyewe niliangalia. Miaka 2 iliyopita 2021 na 2022 kuna barabara 1400 kilometers new roads were started through the taxes of Kenyans. 970 kilometers were assigned to one region. Sisi tumeona barabara kilomita 45 peke yake hapa Nyanza yote 45, is it 32 kilometers? Na anaweza kubali, na ushuru ikisanywa inasanywa kwa kila mtu, haibaguliwi. Waseme watu fulani msitoe ushuru kwa sababu maendeleo haikuji kwenu, inasanywa kwa kila mtu. Si nyinyi mnalipa ushuru? Hii mambo ya ubaguzi ya kugawa rasilimali ya nchi lazima ikome na lazima ikwishe katika nchi yetu. Na mtu yoyote atakuwa na tabia kama ya Rigathi Gachagua, impeachment inakuja. Uwe minister, uwe deputy ingine, uwe sijui nani, wembe ni ule ule tu. Sasa hii tunataka mambo ya Wakenya kukuja pamoja. Kila region ya nchi yetu wapate maendeleo. Kila 47 counties yote wapate maendeleo. Kwa hayo machache, Your Excellency, sasa mambo nimeona experts yetu iko hapo. Mambo ni broad based. Hapa mbele tutaona vile mambo itaenda. Mungu akubali. Asante sana. Mungu abariki. Yeah. Hello. Asante, Honorable Junet. Allow me now, and with the profound apologies, Your Excellency, in this region, We are ODM, the oldest party and the biggest party in East and Central Africa. So let me call the Secretary General of this party to speak to us briefly. Haya, asanteni sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa my party leader, kiongozi wangu Baba Raila Amolo Odinga, familia ya ndugu yetu George ikiongozwa na Mama Karen, wote ambao mmefika hapa na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo, hamjambo. Mheshimiwa Rais, mimi ndio Sifuna. Ukiangalia, ngoja kwanza. Ukiangalia hapa mbele, huyu muungwana amelala, amefunikwa na bendera ya chama cha ODM. Nataka nikuambie Mheshimiwa Junet, mimi ni mtu mdogo, lakini kiti ambacho nimekalia ni kikubwa sana. Kiti cha katibu mkuu wa chama lazima kiheshimiwe, na ndio kwa maana tumechukua hiyo bendera tumefunika huyo mwanachama. Sio kila mtu wa ODM akifariki huwa tunafunika hiyo bendera. Ni heshima kubwa ambaye tunamtunuku ndugu yetu George. Mheshimiwa Baba, jinsi ambavyo nilizungumza tukiwa kule Nairobi, mimi nilisema nimejua George kwa sababu ya ukaribu wako na wewe na kwa kufanya kazi pamoja na wewe. Ukiangalia security situation around Raila Odinga, I don't think there is a security situation that swings as wildly from one extreme to another kama security situation ya baba. Mtaamka asubuhi, mnakunywa chai huko London na watu wa diplomacy, mnasalimia marais Addis Ababa. Saa 8 inatakana uingize Raila katika uwanja ya Kamukunji, imejaa watu wanapiga kelele, wanapenda Mheshimiwa Raila Odinga, na hiyo mapenzi ni hatari hata kwa baba mwenyewe. Halafu siku ingine inahitajika umtoe kule Embakasi South, akipigwa tear gas na risasi, uhakikishe kwamba amefika kwa mama Aida akiwa mzima. That is how wild the security situation around Raila Odinga swings. And this gentleman you see here, he did it with a lot of grace. Na tunataka tuseme kwa niaba ya chama cha ODM, poleni sana kwa kumpoteza George. Kama katibu nina majukumu ya kikatiba chini ya chama cha ODM. Nataka mpe huyu ndugu yetu 3 salute. Nikisema ODM mnasema tuko tayari, ndio George ajue amezingirwa na marafiki wake. ODM, ODM, ODM. Asante sana. Sasa George, sisi tunasema apumzike kwa amani. Mheshimiwa Raila, mimi unanipa majukumu pale kama katibu wako. Junet amesema yake, hata mimi nina yangu. Mimi nilikuwepo pale tukiandikisha mkataba na chama cha UDA. Na huo mkataba kuna mambo inazungumzia. Baba, watu wetu hawa walienda uchaguzi wa chama Kenya nzima. Na nataka niwashukuru wana ODM kwa sababu mlifanya uchaguzi kwa amani. Kulikuwa na sehemu chache ambazo zilikuwa na shida, lakini tutarekebisha. Lakini Mheshimiwa Raila, wiki moja kabla tufanye huo uchaguzi, nilipokea barua kutoka kwa msajili wa vyama. Msajili wa vyama ananiambia amekata bajeti ya chama cha ODM kwa shilingi milioni 42. Inafanya kazi yetu kama viongozi wa chama kuwa ngumu sana. Na huo mkataba tuliandikisha ulikuwa unasema Mheshimiwa Rais kwamba tuheshimu sheria ikiwemo sheria ya vyama. Mimi nataka kukuomba kwa sababu tumeambiwa ati siku hizi treasury inalala sindo. Sijui chairman ya budget ako hapa ni mtu ya ODM. Mheshimiwa Junet, wakati unaangalia hiyo mabudget, tafadhali wekea wanachama wa ODM pesa yao chini ya sheria vile ambavyo inahitajika. Jambo la pili Mheshimiwa Raila, chini ya huo mkataba tulisema kaunti zetu zipate 450 billion Kenya shillings. Nimesikia fununu Junet, nyinyi mnapendekeza kwenye National Assembly 405. Tulisema 450, sio 405. Tafadhali kaa urekebishe hapo, mambo itakuwa sawa. Ya mwisho Mheshimiwa Rais, Bishop ametuambia hapa kwamba kazi yako ni ngumu sana. Na mimi nakubaliana na yeye, hata mimi saa nyingine huwa najiuliza vile wewe unalala. Lakini kuna zingine Mheshimiwa Rais, wanasema Waswahili mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Kuna watu kwa serikali yako kazi yao ni kushika handball kila siku. Sasa kama hii drama yote tumeona Nakuru, ati watoto wanakatazwa kufanya mchezo, sijui wanapigwa tear gas, sijui wanafukuzwa. Hiyo ni mwiba wa kujidunga Mheshimiwa Rais. Wale ambao wanahusika na kufanya kazi yako ikuwe ngumu, read them the riot act, kwa sababu tunajua kazi yako ni ngumu zaidi, wasifanye ikuwe ngumu zaidi. Kwa hayo mengi nasema asanteni sana, na Mungu amlaze George mahali pema peponi. Asante, thank you, SG Sifuna. Allow me, Your Excellency, to thank the security forces, the police in this region, from the region to the county to the sub-county, have done a splendid job, not just today, but since George died. We want to thank them. Here we have formal security and informal security. There are friends of Raila who come from far, including Mike Makerena all the way from Meru. We recognize you. Allow me now to invite the only orphan in this region, the youth leader, the senator of Siaya, Honorable Dr. Oburu Oginga, to come and render his eulogy. Jaluo en janyadhi, to ka nyadhi oromo gi klas to nying achiel ema waparo, MC Suits Creation. Watwang'o sude mamiyo dhano loko wigi karango chien, sude mag chuo kod joma mine, African wears kata kaftanas, fancy dresses, kaunda suits, celebrity outfits, weddings and ruracio outfits, fashion designs, corporate or staff uniforms, ready-made suits, custom wears and assorted tailoring. Ne ler mathoth lim mbui marwa mar Instagram at mcdbogo, TikTok at MC Suits, Facebook at MC Suits Creation kata ornwa kwayo mari e namba wa mar WhatsApp ma en 07 10 323 720 kata 07 24 804 183. MC Suits Creation, quality and good service is our priority. Oteni okelni kod LTN Luo Trending Nation mopandi inyenyo elela. Iluonge ni Atar. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, Honorable Raila Amolo Odinga, the Prime Minister, and all protocols observed. I have sat for a long time, so I don't want to speak much. What I want to say is that this man lying here was a great man. He was a very, very great man. Because I can tell you, the man he was taking care of, called Raila Amolo Odinga, is not a very easy person to take care of. He is not a very easy person to take care of. I can tell you as his elder brother, Raila is very tough. And he likes discipline. He likes discipline, and I can assure you that if you are around him and you are not disciplined, his left hand is very fast in, and you will not take long around him. You will not take long around him. And George, who is lying here, was my friend. I knew him. I knew him in 1992 when he was in the in Agip House with my dad. But I knew him more in 1994 when Jaramogi passed on. He is among the youth who came to campaign for me under very difficult circumstances. KANU was pouring money in Bondo, was pouring money and also food. It was during famine time. And Your Excellency, those people were very, very aggressive. I know you were there, so you know. You know that Odongo Mamo came with the gunias of money, bags of money, and also food. I was a poor civil servant. I had just come from being the provincial planning officer in Kakamega, and I came in to Bondo without expecting to contest any seat as a member of parliament. And I had no money. And even my brother Raila did not give me money. He was a member of parliament. Nobody gave me money, but Oduor came and he was with Nyam Nyam and others and Agunyo, wakina Agunyo. I can see them, those ones you call veterans. They came for us to campaign for us in Webuye and here. And I can assure you, it was not an easy struggle, and they managed to go through that fierce force of KANU, and we managed to win the elections by a landslide. By landslide. And Oduor, I can assure, I can tell you people, if you didn't know, that he was more than security to Raila. He was more than security. He was always like a brother, and he knew everything. He knows, you know, what security knows what is ailing you, what security knows what is, you are, I mean, how you think. The security would judge Raila and even be very sensitive. When Raila wants to do something, he would actually just make sure that that thing is done very fast. And I want to ask the Almighty God to put his great soul to rest. And finally, Your Excellency, I want to say one thing, that this country has a democratic system where we do elections every 5 years. We do elections every 5 years. But we cannot have a situation where we are agitating, standing up and saying, "Ruto must go, Ruto must go." Well, if he goes, so what? If he goes, so what? He can go like the president of Siad Barre of Somalia went, and there was chaos in that country. There was complete chaos in that. Up to today, Somalia does not know peace. And we don't want our country to suffer that. We want our country to be peaceful. We want to stabilize it. And that is the reason why we joined you, Your Excellency, when we were actually the ones carrying out what Gen Z was doing. We want to encourage this country to be peaceful, and we are going to work. And those our friends who think otherwise, they should also continue to think otherwise, and we remain friends with them, but they should know that as ODM we have decided to work in this broad-based government, and we have lent you people to work with you. But, Your Excellency, what I would like to appeal for, please make sure that our region gets its fair share of development. Let us get our fair share of development, and those people who think that we are taking their share from the mountain, we are not taking your share. Kenya is so big, and we are only eating our share. Mr. President, give us our share, not theirs. If they want to come, let them come. So, Mr. President, I don't want to say more. Thank you very much for the opportunity, and may the Almighty God rest Oduor's body in peace and also have everlasting peace for his family. Thank you, Karen, and thank you, everybody. The only orphan in East and Central Africa has spoken. Thank you, Dr. Oburu. On behalf of all the workers in the Republic of Kenya, allow me to invite the Secretary General of COTU, Francis Atwoli, to say a word. Thank you very much. Nitakuwa kwa ufupi sana kwa ajili wakati umeenda. Rais Na mheshimiwa shemegi yangu the Right Honorable Raila Amolo Odinga na waheshimiwa wote, mimi nataka kuwa kwa ufupi sana. Jambo la kwanza nataka kushukuru wewe Rais kwa kupata time kuja kwa mazishi ya George. Mimi nimepata nafasi ya kuserve presidents wa Kenya wote since independence. Nimeona serikali ya Kenyatta, mzee founding father of this nation. Nimeona serikali ya Moi ambayo tulikaa naye 24 years. Nimeona serikali ya Kibaki, nimeona serikali ya Uhuru na nimeona serikali yako, na labda serikali yako ndio mimi nitaserve ya mwisho, na alafu nirudi kule Khwisero. Nataka kusema hivi, sio wote kwa hawa mapresident nimeona moja angelikuja matanga kama ya George. To be honest with you, I want to thank you very much for that. Kumpa Raila Amolo Odinga heshima ya kuja kwa matanga ya assistant wake. Na pia sisi tulikuwa katika Azimio vile unavyojua. Nilikuwa karibu sana na George. George is a terrible security organizer. Kuna wakati tulienda pahala, kuna upinzani ya watu wawili na wote ni watu wetu, na fujo imetokea, hakuna yuko mtu pale pale katika dais, watu wote wameondoka. Mimi ndio nilienda kuambia Mheshimiwa Raila, hapa nafikiria hatutakuwa na mkutano hapa, iko fujo. Raila akaita George. George akasema nipe 2 minutes. 2 minutes George had organized everything was okay. Mkutano ikafanywa na ikaisha. Najua shemegi yangu kupata mtu kama huyo haitakuwa rahisi, lakini mama Karen, wewe umepoteza sana pia kuliko sisi zote. Mwisho mwisho, nataka kuongea maneno Daktari Oburu amesema. Kuna mzungu mmoja amekuja juzi kule Embakasi. Huyu mzungu kuingia kwa taxi, yule driver wa taxi anamwambia, "Ruto must go. Ruto must go." Mzungu anamuuliza, "Me, I'm a businessman, I've come here, I have a chemical branch of my organization. Where do you want me to go?" Because mzungu ajui ni yeye anaambiwa he must go. Mimi nataka kuuliza Wakenya, wacha tujaribu kuwa patriotic, tupende nchi hii. Maneno ikiharibika katika, na mimi nataka kushukuru shemegi yangu Raila Amolo Odinga. Kufanya kazi na serikali sio kusema you have compromised your principles. Nchi hii ni kubwa. I'm appealing to Kenyans, ni lazima tuje pamoja tulinde nchi hii. Na pia nimesikia katibu mkuu wa chama chetu cha ODM akisema maneno ya watoto wa huko kwangu. Pia ningeliomba nyinyi politicians, let us not mix politics with our young children. Tuache watoto wasome, eh? Ukiwa ukitaka siasa fanya na adults, usiende kwa watoto. Shenzi sana, pumbavu sana. Ninataka kuachia hapo, nasema poleni sana. Thank you very much. Hello. Asante, ndugu Atwoli. We have, Your Excellency, two of your cabinet secretaries here present. We have the cabinet secretary responsible for East African Affairs, the Honorable Beatrice Askul. And we have the cabinet secretary responsible for energy from our very own county, the Honorable Opiyo Wandayi. Allow me to invite the Honorable Opiyo Wandayi to handle this part. Waziri, karibu. Aya. Your Excellency, the President, Daktari William Samoei Ruto, na hiyo mvua ni ishara ya baraka kubwa sana. Your Excellency Prime Minister Raila Amolo Odinga, Mama Karen, and fellow mourners, I will be extremely brief. But before I proceed, allow me to introduce my sister, the Cabinet Secretary for East Africa Community, ASAL, and Regional Development, the Honorable Beatrice Askul. Aje tu hapa mbele awasalimie. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya, Mheshimiwa Prime Minister ambaye ni baba, mama mjane Karen, waombelezaji wote, wanasiasa walioko, God is good and all the time. Mi naitwa Beatrice Askul, ni Cabinet Secretary wa East Africa Community Affairs, ASAL and Regional Development. Kwa hivyo niko mahali hapa nikitoka kwa kaunti ya Turkana. Kwa hivyo nimeleta maombolezi zetu na baraka za Mungu kwamba yale yametendeka, tukubali kwamba yalitendeka kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Tuko hapa kwa sababu pia babangu mlezi kisiasa ni Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo nimekuja kusimama na familia yake kwa sababu huyu ni mmoja ya wale walikuwa na yeye katika undani wa kutenda kazi. Kwa hivyo tuna majukumu tukipitia kwa kiongozi wetu wa serikali ambaye pia ni baba yetu katika uongozi wa serikali. Hapa tuwe pamoja, tuomboleze mambo haya, tukitiana pia nguvu kwamba ni Mungu pekee huweza kutenda mambo haya. Juu hatuna uwezo kama binadamu, ni mpito ya kila na mmoja. Kwa hivyo watu wa Siaya, Mungu awape nguvu sana, awatie sana nguvu familia yake na watoto ya George. Mimi nilimjua George back 2004 wakati tulikuja kujua baba Raila Amolo, na mara kwa mara alikuwa anatuleta karibu. Nakumbuka siku moja wakati baba alikuwa prime minister, ikawa kwamba kuna mlolongo hapo kupata baba si rahisi. Ikawa kwamba nimekuja na Mheshimiwa Imana kutoka Turkana. Wakati huo nilikuwa secretary general wa chama wa county. Imana alikuwa, Mheshimiwa Imana alikuwa chama. Ikawa ngumu sisi kupata baba. Ikawa kwamba tume text message kwa baba kwamba sisi tumetoka Turkana, tulifika hapa saa 3 asubuhi mpaka saa hizi hatujawahi kukupata. Baba alipata hiyo message around saa 5. Na mara moja tulikuwa pale chini kwa reception pale. Tulipata mtu ametumwa mara moja kutuchukua. Na I am assuring you wakati huo mwenye alitumwa ni George. Na tangu George ajue sisi amekuwa akitupatia all the time access wa baba, ndio nikajua kwamba ni mmoja pia ya wale wanatii sheria za baba kwa watu wake. Kwa hivyo nilimjua wakati huo, tukafanya kazi mpaka sasa. Baba, pole sana. Wacha Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe. Ninajua mambo haya ni mapito ya kila na mmoja. Kwa hivyo siwezi ongea mengi. Mungu awabariki wanasiaya, Mungu awalinde. Your Excellency the President, we are here because you are here. Thank you so much. Asante sana dada yangu Mheshimiwa Beatrice Askul. In our midst, we have a number of national government officials, and especially those who come from this region. They will not speak. I will just ask them to be upstanding so that you may know them. And they are led by my good friend and brother P.S. Raymond Omolo of Internal Security. Thank you very much, Daktari. We have got Dr. Umo Luga, a nominee for PS Medical Services. That is my good friend. Aya. Asante sana. Who else is there? We have got the chairman of the Kenya Sugar Board, who is also the son of the soil, Mheshimiwa Engineer Nicholas Gumbo. And Remuneration Committee. Mr. Odari Jalango Midiwo, and many, very, very briefly so, because as it is customary, as cabinet secretaries, we don't make speeches in the presence of the president. But let me say this, that the man lying there was a great man. Because a lot has been said about George, which I can confirm is true. I knew George in 1991 when I was a young university student in Nairobi. And George, amongst other colleagues of his, were then the youth of Baba and of course Jaramogi Oginga Odinga. So we worked very closely with George and his compatriots, those of us who are from the university as students, and George and his compatriots, whom I would have referred to as the combatants in the then movement. We considered ourselves as the think tank. But we worked very closely together. We had a very seamless blending. Very, very seamless blending. This George was a very calm person. But earlier on, he was very, very, very aggressive. I think in his earlier days. And very, very alert. I remember one day, Your Excellency, when we were in Thika Stadium. That was sometime in 1996, as members of Ford Kenya then. The infamous Ford Kenya meeting at Thika Stadium, when there were divisions in the party, and we found ourselves in Thika, and we found ourselves in Thika, trying to resolve the stalemate. We were faced by a very, very, very aggressive group that had obvious support of the police. And on our side, we remained extremely vulnerable. I, together with Baba and the rest. George, on that particular day, demonstrated utmost bravery and actually saved the day, because otherwise a lot of damage would have been done. Fast forward, Your Excellency, I found myself with George. You know, those days when you were youth, under Baba, being arrested was customary, was normal. You'd be arrested every other day. But one time, Your Excellency, I think that was now in 1997, when we were clamoring for reforms as young people, and under Baba and his compatriots. I found myself arrested together with George. And we spent with him almost 10 days at Kilimani police station. Those days, there was no time limit for being incarcerated in police station. You could even stay there forever, under the old constitution. We stayed with George for about 10 days at Kilimani. Later on, we found ourselves in Kamukunji police station, and eventually, we found ourselves in Kamiti, where we stayed with George alongside other comrades of his, like Lumumba Wade, who spoke here earlier on. In Kamiti, Your Excellency, we stayed for about 5 months with George. And George remained very, very firm, very, very firm and committed. One thing I want to say is that most of us who have worked closely under Baba, those of us who have been through the Baba School of Mentorship, one thing we have been taught is to maintain confidentiality. One thing we have been taught under Baba is to maintain confidentiality and to keep secrets. Your Excellency, these days I get surprised when people come out and say, oh, when I was serving him, is something to those of us who are by Baba. Because we have been taught that you must maintain confidentiality. You must maintain confidentiality. Your Excellency, let me say this, that as we send off George today, we must appreciate the gains that we have made as a country. As a country. And I must thank Baba Raila Amolo Odinga, for accepting to work closely with you, Your Excellency, to unite this country. Your Excellency, where you sit, rest assured that Baba has got our collective mandate as the people of this region to assist you to unite this country. And that from where we sit, Your Excellency, there is no turning back. We have made a decision that we are working with you and we are doing this to the end. To the end. Ji adi moyie gi wachno. We are doing this because we know that the country is much bigger than any one of us. Your Excellency, under your leadership, and I must say this here, it is the first time in the history of this country, since we gained independence, that we are seeing electricity being taken to our islands on Lake Victoria. Your Excellency, recently you came here and launched a serious mini-grid electrification project at Mageta Island. Here. Later on, I represented you in commissioning electricity projects in Ngothe Island and Takawiri Island. Your Excellency, in this coming budget, we are planning to ensure, working closely with my brother John Mbadi and Mheshimiwa Sam Atandi, to ensure that we put in place mechanisms to extend electricity to Ndeda Island, to Oyamo Island, and to Sifu Island in Central Sakwa here in Siaya County. And not to forget that we are also just about to open a tender to take electricity to Kiwa Island and Kibwagi Island in Suba South, Your Excellency. So these are happening because of the conducive environment that has been brought about by our coming together under Your Excellency and Prime Minister Raila Amolo Odinga. Odinga. As I conclude, Your Excellency, don't be threatened by anything or anybody. And those who are shouting Ruto must go, I want to tell you he's going nowhere. Oh, come on. He is going nowhere as long as Baba Raila Amolo Odinga continues to work with him. And we are all behind them. Your Excellency. Your Excellency, in this region, we are not known to be double speakers. We say what we believe in and we do what we say. We have said in one accord that we are in this government of yours as a people and we want to continue in that manner. Kwa hayo na machache, asanteni sana na Mwenyezi Mungu abariki. May God, may George's soul rest in eternal peace. Asanteni sana. Thank you, Waziri Wandayi, for those words. You know, my own session is now coming to a close. So allow me on behalf of the people of Rarieda, now that we have the attention of His Excellency the President, to say only three things. First of all, Your Excellency, in these grounds where we are mourning George Oduor. But we've been mourning in recent days. In this very school where we are, two students lost their lives barely 2 weeks ago when they were on top of a cistern or a pit that sank. And in fact, they are being buried today. So we mourn with their families. In this very school, Your Excellency, only about a week ago, we had a funeral ceremony for six ladies, five ladies, five ladies who lost their lives again just in the local village when they were mining gold. And we appealed, and I've already met the CS in charge of mines, Waziri Joho, and the PS, to ask that they help us enhance the safety in terms of that. Your Excellency, the Ramba School that is mourning requested me to request, and I am merely a servant, that you may find it in your heart that if you want to donate something to this school, Their biggest problem is a dining hall. They have many problems, but most of the others I'll deal with. They have a capacity of about 2,500. The dining hall that they have built about 30 years ago can only accommodate 800. Akwayo koso ok akwayo. Secondly, Your Excellency, there's a very small portion of a very small road that was unable to be completed before your time. It is called Akado Kamito Road, just 4.8 kilometers. It has now taken 6 years, just 4.8 kilometers, Your Excellency. We plead that you might find it, not just complete it, but once it gets to a place like Asembo Bay, and you know Asembo Bay, Your Excellency, we've been there with you. When you continue now past Luak, then you go to the Right Honorable's home. That's 11 kilometers. So we request not that you just complete the 4.8, but you now connect it so that when you come to visit your friend, the Right Honorable Prime Minister, you can choose not to go through Ndori, but you go through Kalandin. Dakupa Munbe. Lastly, Your Excellency, is affordable housing. Your Excellency, in this constituency, we are yet to get any affordable housing. But I've spoken to PS Hinga and I've requested that for us here, our top priority is accommodation for students. Rarieda has five wards, and each of those wards has a tertiary institution. There's Mahaya TVET, there's Masala KMTC, there's Agok campus of Jaramogi, there's Bwaja TTC, and lastly, there's Nyakongo campus of the Kisumu National Polytechnic. Our humble request is, may you find it in your heart to prioritize building students' hostels as our form of affordable houses. Akwayo koso ok akwayo. Secondly, I want to support Honorable Junet. And we want to assure you, Your Excellency, and the Right Honorable Prime Minister, that as one of those who crafted the Constitution, I fully support a situation where we realize the full fruits of devolution. And therefore, if things are stuck in the National Assembly, I will be the first to support Junet to unlock it. But we equally plead with you, Your Excellency, and the Right Honorable Prime Minister, that there's this other thing called CDF, NGCDF. Hii pia msitunyang'anye jameni. Hata ukiangalia hii shule, it is shining courtesy of CDF. I agree that members of parliament have no business involving themselves in the details of CDF, including construction. Lakini at the end of the day, CDF to konyo, koso ok kony. Uyie no okonyo koso ok okony. Koro CDF to beda beda en mana ni we have to be careful. We ensure that it is restricted to the functions of national government and the member of parliament has no business dealing with it. Awacho koso ok awacho. Lastly, I want to apologize to you, Your Excellency. Only 2.5 years ago, we were adversaries because as an advocate, counsel Ayakron instructions, I had my client, the Right Honorable Prime Minister, who instructed me through my leader, Senior Counsel Rengo, to challenge your win. And we did challenge it, and you know that. And you know when we are there, we are kind of different. We don't talk the way we are talking here. Na tulizungumza. But the Supreme Court said that was all hot air. Koso ok ne giwacho. And we accepted. So, Your Excellency, we accepted, therefore, because we were saying the government would be Raila Amolo Odinga. But the Supreme Court said the government is William Samoei Ruto. Adier koso ok adier. Therefore, you are the government. I thank you for accommodating our government. And the distinction, therefore, is we are not the government, but we are in government, courtesy of your accommodation. We are in government because we have donated experts like Opiyo Wandayi to work with you. And we thank you for that. Uwinjo gima awacho koso ok uwinjo? Awacho niya, kik ng'ato wach ni wan e sirikal, like wan e sirikal. Uwinja koso ok uwinja? And for that reason, we beg that you give a little leeway to Waziri Wandayi, Waziri Mbadi, Waziri Askul, and others. Because in this region, we have suffered for 60 years. So Dr. Buru said that give everyone their due. But you know, if you get two children, one who is hungry, you can't give them equally. Is hungry, you can't give them equally. The one who's hungry unapatia mingi kidogo by way of what's called affirmative action. So hata Wandayi, Mbadi na wengine wakifanya affirmative action, Your Excellency, uangalie tu na macho ya upole. Awacho kwa kawacho. Allow me now to invite the governor of Siaya, His Excellency from here. Hello? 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 Erokamano, erokamano. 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 Now, we have a very short period and it is raining, so we want to make this bit as quickly as possible. And Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency Raila Amolo Odinga, Mama Karen and the family and the leadership that are here. Now it is my role to call upon a few people to speak, but I'll start by calling upon Honorable Wajackoyah, 1 minute only, and then I'll call the governors. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, my Prime Minister, Honorable Raila Odinga, Governor Orengo, Governor Baraza, Governor Tuoma, Governor, my friend from Migori, Professor Anyang' Nyong'o, and the area MP. This is the first time I'm meeting this man, Ruto, after the election. I wish you had called me before. Maybe stories would have been different. But let me take this opportunity to tell you that had I won the presidency, maybe I could have been the one talking here. But I congratulate you for your good work. The only thing I have to say, because I've been given 2 minutes, I will say two things. Number one, devolution. Governors are suffering. Governors do not have money. The monies have not been sent to these people. Governors are borrowing to pay their employees. Governors are really being faced with the problem of not paying contractors. Please release money for devolution. That devolution was brought by the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Secondly, I would like you, Mr. President, and I recognize you, I would like you that when you go back home today, I want you to think the way I would have thought if I was the president. Go and call Butere girls and their principal to State House, have tea with them. Tell them thank you, and then visit their school, harmonize relationship with the school kids. Otherwise, watoto wadogo saa hizi wanakuchukia because of the mistake that was done by your juniors. Correct them. You are my president. You have the sword of power, and you can lead the country if you have both of us. Madam George, Madam Chi George, it's George that made me closer to Jakom. There are some people who had blocked me, and I've stayed with Jakom in Britain. I've stayed with Jakom's family, including the sister in UK. But when I came back, there was that buffer zone. It is this man, it is this man who made me see Jakom, and then we blossomed. Finally, Governor Orengo, Inosiepna. Orengo, you have played a big role in my education. Orengo, you have played a big role in democratization of this country. Orengo, you have played a big role in doing what you have. May I take this opportunity to go and sit down to thank Baba. If you did not do what you did, this country would have burned. But we don't want to burn this country, Mr. President. I want you to go and tell Farouk and group, waambie wakae chini. Because this country is bigger than them. You are my president. Then I'll come and have tea with you. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you. Now it is my honor I'm privileged to call the governors to come here and introduce themselves. Time is not on our side. Can I start with the order in which you are sitting? Governor Baraza, Governor Otuoma, Governor Ochilo, Governor Anyang' Nyong'o, and Governor Gladys Wanga. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, kinara wetu wa chama cha ODM Baba Raila Amolo Odinga, itifaki zote zikizingatiwa. Bwana asifiwe. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais, niruhusu nitambue mfalme wa the Wanga Kingdom ambaye ako hapa, Honorable Peter Nabongo amekuja kuwa na sisi hapa. Pia niruhusu nitambue Kakamega Council of Elders ambao wamekuja hapa kwa siku ya leo kuomboleza ndugu yetu, wasimame tafadhali, na MCAs wa Kakamega pia msimame, MCA 20. Asante. Kwa niaba ya wanakakamega wote, mimi nimekuja hapa kuleta pole zetu kwa ndugu yetu na familia ya ndugu yetu George Oduor ikiongozwa na mama mjane, Mama Karen, na pia baba Raila Amolo Odinga. George mimi nilimjua na tumepoteza jemedari ambaye amedhihirisha wazi ya kwamba as a security wa baba Raila Amolo Odinga, you must be loyal. My brother George apumzike kwa amani. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, mimi nashukuru sana kwa niaba ya wanakakamega wote vile mlitia mkataba na Raila Amolo Odinga ili tuweze kueneza maendeleo katika gatuzi zote 47. Na leo my brother Junet amesema ya kwamba atakuwa mstari wa mbele kutetea pesa zije katika gatuzi zetu 47. Kwa niaba ya magavana wote, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya fedha nashukuru sana ule mkataba ambao ulitilia mkazo pesa za kuja hapa katika gatuzi 47 shilingi bilioni 450, na mimi niko na imani ya kwamba wabunge kuwekelea mkono hizo pesa zitakuja hapa. Mwisho kabisa, kwa niaba ya wanakakamega wote, nataka kusema kwamba sisi tuko imara na tunaunga mkono serikali ya mapana na marefu, yani broad based government. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, waombolezaji wote wakiongozwa na Mama Karen. Wacha pia mimi kwa niaba ya watu wa Busia ambao wamekuja hapa, mnaweza simama tu mpunge mkono. Najua kuna waheshimiwa wako pale nyuma. Asanteni sana Karen, hao wote. Wacha pia mimi kwa niaba ya watu wa Busia ambao wamekuja hapa, mnaweza simama tu. Wale wamekuwa karibu na mzee wengi kupitia katika George huyu amekuwa pia kama mmoja wetu, kwa sababu huwezi kuwa kwamba ulikuwa karibu na mzee na ukose kumjua George. Yetu ya mwisho ya George, kwa mama nitasema tu pole. Mimi pia nimemjua George zaidi ya miaka 20 na kitu, na yangu ya mwisho nakumbuka aliniita tukitoka mambo ya broad based, akaniita kwenda kwa mzee, kwa baba, kwamba kuja hapa kwa baba kidogo, baada ya kutia ile sahihi, na nafikiria ndiyo ilikuwa siku yangu ya mwisho. So George, fare thee well, may the Almighty God rest your soul in eternal peace. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi tu pia nitasema, najua nchi yetu inapitia changamoto, lakini wale wazungumzaji ambao wamezungumza hapa, ni majukumu yetu kama viongozi kutatua shida zetu. Hatuwezi kusema kwamba tutazungumzia tu hizi shida ni kama kuna mtu mwingine atakuja kutatua. So vile tumesema kwamba Kenya ni yetu wote na tukasema kazi ifanywe pamoja, haimaanishi vile watu wamezungumza hapa kusema kwamba ile maadili umekuwa nayo umeitupilia mbali. Ni kusema tu tutaweza weka mikono yetu pamoja vipi so that tuweze kufanya nchi yetu bora kwa sisi wote. So Andai, umezungumza. Na mimi nitasema tu, unajua ile mambo iko hapa Siaya ndio iko Busia. Mambo ya Ring Road ilikuwa almost the last 20 years haijafanywa, na hata ilikuwa imeshawekwa kandarasi. Shida zile za industrialization kule kwetu ndio tuko nazo, so tutatamani tu vile tunafanya kazi pamoja, that let it work for all Kenyans including us there who are in Busia. Asanteni sana, Mungu awabariki. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Ruto, Your Excellency, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, on my own behalf and on behalf of the good people of Migori, I bring my condolence to the family of George, to Baba, and to all Kenyans and the patriots who have lost a great person. Your Excellency, the President of Kenya, not many people know why Baba is called the people's president. Baba is called the people's president because of the love that the people have for Baba. But the people's president needs security. Security, if the people's president is not the national president, is not given by the state. It is this great person lying here called George that developed the network of civilian securities who always secure Baba. In Migori, where we come from, George had a wide network of young people who are always and will always be protective of Baba. Baba is a true friend, a true security person who is much better than the official security that will always be offered to you. We have come here to support you. We have come here to support all of us. Finally, Baba, hii miujiza mmefanya pamoja na rais wa Kenya called broad-based government, this is the greatest thing. On my part, around when we had KANU, tulikuwa na vita sana. I have been around when we had other parties. This understanding that you have brought and given to us as Kenyans has enabled us to sit everywhere, anywhere, including in funerals, na tulie na tuomboleze kama jamii moja. Continue it and we hope in 2027 will continue like this. May God bless all of us. Asanteni sana. The President of the Republic of Kenya, The President of the His Republic of Excellency Kenya, Samoei Ruto, His Excellency the Prime Minister, Samoei Ruto, Raila, the Prime Minister Raila Amolo Odinga, the family of George, Mama Karen and the family, I bring you poleni sana for the loss of George. I bring you greetings from Kisumu County and from my wife Dorothy, who could have been here but has another function, who brings condolences to the family. I just want to say two things. George was a gate to reaching the Prime Minister. Maybe it was only me whom he gave so much confidence, but whenever I called the Prime Minister and I couldn't find him, I could call George. Then George could say, Professor, wait a minute. Let me see whether I can pass this phone to the Prime Minister. And that was the confidential relationship I think George had with the Prime Minister. When he knew when there was somebody who wanted to reach him urgently, he had the confidence of passing his own phone to the Prime Minister. I thank the Prime Minister for that kind of relationship with George, because it made it easier for us to access him when he had meetings and very important things to attend to when we wanted to reach him. So I thank you very much. I thank George for the service he gave us as those who work with you and the confidence he had in us. Finally, Mr. President, I know those of us who are governors are in charge of health. The Constitution of Kenya gives a health function to counties. And we have been having some problems of health, especially the SHA. But let me assure you, Mr. President, we are meeting in the Council of Governors on Monday with your team to discuss these problems and to bring to the government tangible issues that need to be attended to for issues that concern SHA and the health system in general in our country. We shall meet on Monday and you will get the information subsequently from your officers. We thank you very much for paying attention to that. And let me end by saying, poleni sana Jo Ndori, poleni sana Jo Siaya, poleni sana the family who lose such an important person like George, who was a good friend, a good comrade, and a good supporter of us as ODM and as those who have struggled with Raila for so many years. Thank you very much, and may God bless you. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Prime Minister of the Republic of Kenya, the Church and the family of the late George Oduor that we are sending off today. Wananchi wapendwa, hamjambo. First, as the national chairman of the ODM party, allow me to recognize all the ODM party officials right from polling station mpaka NEC. Nataka msimame mpunge mkono wale ambao wamechaguliwa katika chama cha ODM. OD, asanteni, mketi chini. Ambao wamechaguliwa katika chama and the entire Jaramogi family, tunasema pole sana for the loss of and the entire Jaramogi family, tunasema pole sana for the loss of. Alikuwa imesemwa sana, lakini jambo moja ambayo nitaongezea ambayo labda sijasikia ikisemwa, he was also a very consummate community developer. Mimi nilikuwa governor kule Homa Bay, where Karen comes from. Yeye ni Nyakindu, anaishi huko Suba. The last conversation we had with George ilikuwa kusupport kanisa huko Lambwe kwa family ya kina Karen. He supported the community and community projects. And may God rest his soul in eternal peace. Tarehe 7 mwezi wa 3, sisi wote tulikutana pale KICC. ODM walikuwa hapa, UDA walikuwa pale na walituzungumzia vyama mbili. Moja ya hizo agenda was inclusivity. Na mimi baada ya wiki moja ama mbili, I saw a list of PSs that showed me that kumbe we were now pushing forward the agenda of inclusivity. Niliona Fikirini Jacobs from Kilifi, a 27-year-old. Niliona Umo Lugahia. Niliona Pareno kutoka kule Kajiado. I saw people from the mountain and people from the lake. Congratulations to our leaders for moving forward that agenda within the agreement we had. Na sisi tulisema ya kwamba tutaunga mkono because our leader, sisi as a party, is Raila Amolo Odinga. Na sisi huwa tunasema baba akisema left ni left, na akisema right, na akisema fire, tuko tayari. Na hiyo ndio kwa sababu this broad based arrangement tunaunga mkono kikamilifu without apologizing about it. Because it is about unity of Kenya, it is about inclusivity of Kenya, it is about leaving no part of this country behind. Mwisho, unajua mama akiwachana na baba, Sisi tulifikiria ni kina mama wanaongea sana kwa hii maneno. Mimi nimeona iluongo ni Gachietha koso Gachagua anakaa kama mama. Wakati alikuwa na mzee, alikuwa anasema huyu mzee ndiyo yeye, huyu ndiyo ndume, huyu hata akiona ukipita pale kwa fence anakutupia mawe. Lakini wakati mambo inaharibika, huyu mama anafunga stocking kwa kichwa kabla hata hajapiga mswak. Ameamuka asubuhi, anaenda kwa barasa, anasema huyu mzee ni bure kabisa, hata hawezi kuzunguka uwanja mara 8, anazunguka mara 1, anakaa namna hii, anakaa namna ile. Hii sasa ni vitu bure kabisa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you. Erokamano ahinya Gladys. Akia ni loro nyadiboro no to tiende ang'o? Mano to kisungu mane? An adwa wacho matin ahinya nikech seche osedhi. Your Excellency the President, this man we are burying today was a freedom fighter. He was not just a security for Raila Amolo Odinga. George was a freedom fighter. And he have been shown the veterans who were arrested at that time and taken to Kamiti for nearly a year. I am proud to say today that I acted for them when they were charged with murder. For 9 months, they were in Kamiti. I've been to Kamiti myself. It is not a hotel. And the reason why they were arrested was because at Central Park, a policeman, special branch, was killed at the Central Park near the Serena Hotel. And this policeman made the mistake because he was not in uniform. And people saw him draw a gun. So the crowd jumped on him and he was literally pulled apart and died a very painful death at Central Park. Now, instead of doing proper investigations, what the police did was to look at the people who attended that rally, and they were looking at people who were generally with Raila Amolo Odinga or Jaramogi at that time, and that is why they were arbitrarily arrested. Even my own driver, who is here, Michael Kuma, was also arrested. There's a young man I've known for years in the street, known as Dod Kenyatta. He was there. Lumumba Owade, who had just spoken, was there. There were nearly 9 of them. Your Excellency, what helped that case was there was a policeman who recorded his statement in English. And then when we went to court, after he had been sworn to say the truth and nothing but the truth, when he was shown the statement and asked which language he was going to speak in, and he said he is going to speak in Swahili. Unfortunately, his statement was in English. So when I started asking him questions in English, the judge then, Okubasu, insisted that he must answer in English, that there cannot be a policeman who was a superintendent of police who did not understand the English language. So every time I put him a question and read his statement, all the time he was saying, hiyo si mambo yangu, mi sikusema hiyo. So ujinga ya huyo polisi ndio ilifanya hawa wenzetu wakatoka katika jela. They were found innocent, but the worst thing is that they were charged with murder. And this man Oduor would have been hanged. Would have been hanged. And it was not just one day. Lumumba here, after 8 months, again he was arrested in Bungoma, and they said they had killed the son of the former member for Webuye, Honorable Sambu. And I used to go to Bungoma every day, very early in the morning from Nairobi. Five of them were charged during a by-election. Most of those young men died. The veterans who were taken to Kamiti, nearly three of them are dead. But what am I trying to say? And you have said it before at one time, that the weaponization of the criminal justice system should stop. The police should not be used to make up trumped up charges. This young man at that time, he was in prison for 9 months on trumped up charges because he was a freedom fighter. And that's why he was being arrested and charged with the offense of murder. And I thank God that policeman, he wrote a statement in English, but somebody wrote it for him. And then when he was being questioned in court, he said no, he didn't know. There was a time when Jaramogi was called upon to go and give a statement at the CID concerning the death of Julie Ward. I think, Raila, you remember this because there's a young man who had gone into exile and had talked to Jaramogi. And Jaramogi made a statement. Instead of investigating that case, they now called Jaramogi to make the statement. And it was not an easy time at that time. So what I'm trying to say, let us build a society which is based on the constitution and the rule of law. We can say many things. And me, I cannot be praise singing because we fought for a democratic constitution where people should talk, where people should talk, where people should talk. I was in parliament when people used to tell Moi that, "Moi, hakuna mahali utaenda. You will be in power until the day you want to go." They told Moi, and I was in parliament at that time. There are only a few of us who said we cannot have this system of government. And Raila was the head at that time when Jaramogi had died, that we do not want that system of government. So I am asking you Kenyans, this constitution that we fought for, it is a very difficult document to keep. And if you keep on song praising all the time, we will not have a country. So I urge you, tell your leaders the truth. Tell your leaders the truth. And know that even when, President, when you came here the first time, I was the only one who was here. I was the only one. I was here because I was convinced that institutions must work. A lot of my, even Otiende here said he cannot come. I tried to persuade him. I was here alone with you because I don't praise, song praise. I believe that you're the president and we are going to talk. So this country will go to the dogs again if the kind of language I'm hearing here, you continue with that language. Please, please, when you have something being brought to Siaya, it is a matter of right. It is not being, you are being given, it's a matter of right. It's a matter of right. And I cry, I cry, I cry. When I was in parliament, when I was in parliament, I was the only backbencher. I was here with Omamo, I was with Okero, there were other people like Okwanyo, and they used to tell me that you must be in government. All of us cannot be in government. Just fight for your right. Just fight for your right. And you'll have a better country. Asante sana kwa hayo machache. I call upon Raila Amolo Odinga to come and speak. Hallelujah. Haya, haya, unaweza kuketi. Your Excellency, Mheshimiwa William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya, the governors, distinguished guests, ladies and gentlemen, hamjambo. Hamjambo tena. Yes. I first want to begin by thanking everybody who has come here today to help us say as do a send off to George Nyangira Oduor. It is very, very painful and it's very difficult for me to talk about George. But first, let me begin by bringing condolences from Mama Ida, my wife, who cannot be here today because she's on a mission in Korea. That's why she's not here. George is a part of our family. And you see, it is now 10 years since we lost our first son, Fidel. And now George is gone. It's so painful indeed. If you say somebody is ready to take a bullet for you, George, I've known few people who can be as committed and dedicated like this young man. We have had, as they have said, a very difficult time sometimes. George is a very cool person and very intelligent, very observant. You think he's a fool when he's next to you, but he's thinking very deeply. So when he comes and tell you, this place is not safe, let's get out. You must get out very quickly. So it is very painful indeed. George worked for me. He did not work for Jaramogi. Just very brief. Jaramogi was very brief around there. When we recruited George, we sent him for training to South Africa. And in South Africa, he trained and was top of his class as a security officer. You can see his reports. Later on, we sent him to Israel. Again, he trained in Israel for 3 months on security. If you look at his reports, very, very, very exemplary. So he was a very highly trained officer. He even trained in the United States. He knows how to sense trouble. He feels it and he wants you. This is going to happen. This is going to happen. So we knew each other so closely, so well with George, and we've traveled around the world with him. Of the, are they 7 continents? We have George, we've been with George to 5 continents, except Arctic and Antarctica. He's been all of those places. And he's so familiar with many other things. When you go to a place, within a short period of time, he has moved around and he has scouted and know where the danger is. So it is painful. But the other people we've seen here, they call the veterans. Veterans, wasimame. Those people there. Hello? Veterans, fungeni mkono. These are the people who have been with us. There's very many, they are battle hardened. Asanteni sana. Ni hawa watu ambao wamekuwa pamoja na George throughout the all this period of time. So we have lost a son in our family, and we are very sad indeed. Our Carol here has kept George. She has looked after George very well. George was all the time very smartly dressed when he came to work. Thanks to Carol. Yeah. So I thank all of you for coming here today. Now today is not my day to make a long speech. I don't want to make a speech. But wacha niseme hivi. Kenya hii iko hapa na itabaki. Dunia ni daima, lakini binadamu haishi dunia hii daima. Kwa hivyo Kenya ni moja peke yake, mpaka tulinde Kenya, vile vile tubadilishe Kenya, na Kenya italindwa na itabadilishwa na Wakenya, si mtu wengine. Kwa hivyo Wakenya mpaka wasimame pamoja. Yale ambayo hatutaki ni ubaguzi, ubaguzi ya kijinsia, ubaguzi ya rangi, ubaguzi ya kikabila, ubaguzi ya huyu ni mzee, huyu ni kijana, huyu ni mama, huyu ni mlemavu. Hatutaki. Tunataka kuunganisha Kenya wawe kama kitu kimoja. Hiyo ni muhimu sana. Pili, neno yangu ya pili, Junet tayari amesema, tulipigania kwa nguvu na dhati tupate katiba mpya. Kuna watu wengi ambao walikuwa hawataki katiba mpya, sana sana walikuwa napinga sana mambo ya ugatuzi. Ugatuzi. Mmoja akatuambia ati watu wengine wanaitwa governors. To govern what? Kwa hivyo ugatuzi ilikuwa na maadui wengi zaidi. Ndio sababu kuna zingine ambayo hatukuweka, kuna zingine ambazo ziko katika ile Bomas ya kwanza draft, lakini haziko katika hii katiba ambayo tuko nayo sasa siku ya leo. Hii katiba is still work in progress, lakini ugatuzi ilikuwa muhimu zaidi. But devolution is not working, but devolution is still not working properly. If devolution were allowed to work properly, you will see the fruits of devolution. Go to Germany and see how a devolved system works. Very, very efficient indeed. We did not, for example, devolve education. But in most of devolved systems, education is devolved up to secondary school. The reason why we did not devolve devolution was because of KNUT. KNUT walipinga wakasema ati KNUT itakufa kama devolution education is devolved. Tutamobilize walimu kupinga hii katiba. That's why we did not devolve education. But even if it's not devolved, Mr. President, it can be delegated. Some functions can be delegated. See, that is not really there. They opposed the devolution of education system. But even the other one, infrastructure. Your Excellency, I am the one who was Minister for Roads and Public Works, came up and created these agencies, KeNHA, KURA, and KeRRA. Because of the bureaucracy at that time, things were so centralized under the Ministry of Education, and the permanent secretary is the accounting officer. Things were very inefficient, were not working. So the World Bank, we worked together and created these agencies. But that was under a unitary system of government. With a devolved government, there's no need for KURA and KeRRA. Kura and Kera should be under the counties. It does not make any sense that somebody is sitting in Nairobi and has got roads in Mombasa town. Somebody is sitting in Nairobi and got roads in Kisumu which cannot be touched by the government. Within Nairobi town itself, city itself, so many roads there are not under Nairobi county government. They're under national government. That's why it's so inefficient. It's so inefficient. Let us devolve funds to the counties. And as I was told the MPs, and Otiende, I disagree. CDF, national government, give that CDF national government, but to the counties, not to the MPs. Fuel levy. Members of Parliament, Your Excellency, have no business constructing roads. The role of member of Parliament is clearly stated. Representation, legislation, and oversight. How do you oversight when you yourself are actually implementing? Those funds should go to the counties. And if the governors mess up with those things, then we deal with the governors themselves. But they don't tie the hands of governors. And then MPs go and say, mimi ndio nimejenga barabara hii, mimi nimejenga barabara hii, nimejenga shule hii, nimejenga hospitali hii, governor hajafanya chochote. Because the governor has not been given the money. Give the money to the governors. Let devolution work properly. And that's why I say that if they don't do it, we will make it an election subject. Campaign properly against the members of parliament. So that members of parliament should allow governors to do their work and then do oversight, which is your constitutional duty. That is what I wanted to say today. I don't want to make a long speech. My brother, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, karibu ongee nao watu yako. Haya, asanteni sana. Tafadhali tuketi. Mama Karen, mjane wa rafiki yetu George Oduor, Mheshimiwa Raila Odinga, kiongozi wetu wa chama ya ODM na Prime Minister wa Republic of Kenya, viongozi wote wengine, wananchi wa hapa Siaya, hamjambo. Amoso hujo durua. Nyasaye ber. CJT. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii on behalf of the government of Kenya and on my own behalf and my family to bring condolences to Mama Karen and the family of George Oduor, a man we have come here to celebrate today. And I have come here not because George is elected in any capacity or wields any public position, but I have come here because George has demonstrated beyond any doubt that he is a Kenyan who has demonstrated competence as a security officer. He has demonstrated competence and integrity as a confidant. And he has shown immeasurable loyalty as a Kenyan patriot entrusted with the security, especially that of the Honorable Raila Odinga. And therefore, on behalf of many Kenyans, we have come here to celebrate a man, a competent police officer, a confidant with great integrity, and a loyal patriot as a security officer of the Republic of Kenya. And George, though being a very humble security officer, and because I believe very strongly in the bottom-up principle, that's why I have come here to celebrate this humble person who has demonstrated great loyalty, integrity, and competence. So, to the family, Mama Karen, tumekuja hapa kumuenzi huyu shujaa, mtu ambaye alijitolea. It is very difficult. When I saw the comments of our Prime Minister about George, that he was a person you can entrust with many things, including money. You know how difficult it is to trust people with money. This is one person that Prime Minister could trust with many things, including money. And therefore, we have come here to celebrate a man of integrity, a competent police and security officer, and a man we all celebrate. Allow me to use this occasion of George, because I also came to know George as a member of ODM then. And we were in many places together. And somebody said here, I benefited also from his security services, and that is true. Whenever we went to situations as members of ODM that time, George was on hand, and many of the people I have seen here, including Lumumba, who I thought was a security officer. I now know that he is an elected MCA. And allow me to use this occasion to thank my elder brother, the Honorable Raila Amolo Odinga. I have come a very long way with the Honorable Raila Odinga. And I want to stand here today and to say, I did not know that the man I stood by and gave my all at a moment in my life, we would eventually become competitors, and that he would eventually come and anchor my leadership. And so, the Honorable Prime Minister, I want to tell you, I am truly grateful that just the same way I stood with you when you needed a man to stand with you, you have equally come to stand with me when I needed a man to stand with me. I am truly grateful. And I want to say this for the avoidance of any doubt, that When Baba here came to stand with me, it was not about him. It was not about his interests. It was not about parochial or sectarian or narrow interest. It was about the greater interest of Kenya. And history is going to judge the Honorable Raila Odinga fairly, that whenever there is an opportunity to stand for the nation, he has always stood for the nation. The Honorable Raila Odinga, I am very, very proud that our paths crossed and we have come this journey together. Let me say this to all of us. In this journey of nation building, everybody has a contribution to make in different ways. I am happy that today I am the leader of this broad-based government that I agreed with my brother Raila Odinga. And broad-based is not about the interests of any one of us. It's not about the interest of Baba here or my personal interest. It's about the interest of 45, 50 million Kenyans. And I will say this without any fear of contradiction, that because of our coming together, because of forging this relationship that has stabilized the country, that has created inclusivity, eliminated the things that divide us and the negative ethnicity that threatens our country. Today we can proudly say our economy is stable. The dollar, which was at 160, is now at 129 shillings. Inflation, which was at 9.6%, is now at 3.5% because we have come together and we are working together. I can proudly say, without fear of any contradiction, that whether it is our electricity, and I am very proud of what Opiyo Wandayi has said. Today, we have resources spread around Kenya. This Siaya alone has 1.2 billion shillings to connect close to 15,000 new households. Something that has not happened before. It has happened under broad-based. Because we are conscious about leaving no part of Kenya behind. I am very proud that in the last 2 weeks, we have released for the first time 60 billion shillings to our roads. 4.6 billion has come to this region. And the 9 roads in this Siaya, the 9 roads in this Siaya, all the contractors will now go back because we have done what we have done together. And because we have put the country ahead of Raila's interests, of William Ruto's interests. And that is the moment that this country needs. That is the moment that this country needs. We can have the best constitution. We can have the best election. But if we don't have the right psyche and the unity of purpose, ethnicity, division can undermine even the good that exists in our society. And therefore, I want to say to you, my brother Raila Odinga, that what you have done is what has enabled me even to do what we are doing in our housing, our markets, our infrastructure. And I want to say that our nation, Kenya, has consistently been undermined by division that undermines the national interest. And there is absolutely every reason for us to find it in ourselves how to forge unity for purposes of the nation. Kwa hivyo mimi nataka niseme leo nimekuja hapa kuungana na familia ya ndugu yangu Raila Amolo Odinga. Huyu George ni mtu ambaye alitusaidia, hata na mimi nilifaidika wakati tulikuwa pamoja katika ODM, na nimesikia Sifuna anaongea na nguvu. Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM, so unaenda polepole kidogo. Yes. Sisi ndio tulianza hii kitu ama namna gani? Na unajua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM, si ndio? Eh. Na unajua tukiitisha hiyo mkutano tunaweza kufanyia discipline sisi ambao tulianza chama, si ndio? So twendeni mosmos. Ile kitu mimi nataka niwaambie ni kwamba vile ndugu zangu wameongea hapo mbeleni, sio lazima sisi wote tuwe katika ndani ya serikali, ni kweli. Lakini nani alisema kuna watu wamechaguliwa wawe wanakaa tu nje ya serikali all the time? Kuna mtu alisema kuna watu wamepangiwa kukaa nje ya serikali miaka yote? Hapana. And that is why, tuambiane ukweli, that is why baba na mimi tuliketi chini tukasema it is time for us to work on a formula that brings inclusivity and brings all of us to appreciate that it is not necessary for one to get out for one to be in. Sio lazima mtu atoke ndani ya serikali ndio mwingine aingie. Na ndio tulikataa ile maneno ya wale walikuwa wanatupangia mambo ya shares, kusema kuna watu permanently wanafaa kukaa nje, wanakaa wana, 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 ni kubaguliwa miaka yote. And that is why I am confident and I speak straightforward that we must get rid of the politics of ethnicity, division, ile siasa ambayo ni ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya kubagua watu wengine. Hiyo siasa tunataka kuondoa katika taifa letu la Kenya, na inawezekana, inawezekana my friends, inawezekana sisi wote tuchangie katika kuendesha serikali ya Kenya. Inawezekana. That is why broad-based has, that's what broad-based has taught us. It has taught us that we can be together, that others must not be out for others to be in. We can all be there. Sasa niwaulize, si mzee baba yetu hapo Oburu ameongea, amesema anataka watu wa hapa wapate share yao, na hiyo share yao sio share ya watu wengine. Kila mtu atapata share yake. Therefore it is possible for us, watu ya bara wapate share yao, watu ya mlima wapate share yao, watu ya bonde wapate share yao, watu wa hapa wapate share yao. It is possible for us to have a nation where all of us partake of the national resources and national development. And we must get rid, and I agree with Junet, We must get rid of the past formulas that skews development to one part and against other parts. We must do it right. And that is why hata huyu chairman wetu sasa wa budget, huyu muungwana Atandi, mimi namwambia Atandi, hata kama wewe sasa ndio utapanga mambo ya budget, uhakikishe, na sitakuruhusu ubague mtu yeyote, upange vizuri, kila mtu apate haki yake. That's what we want. Tunaelewana jameni? Si mnasema tupange pamoja? So tuendelee namna hiyo, tushirikiane namna hiyo, tupangane pamoja, na katika hii harakati baba amesema ya kwamba lazima tupange mambo ya devolution ikae vile tulikuwa tumeikusudia. Kumekuwa na msukumano na mvutano, even as we talk today, National Assembly na county government wamepelekana kotini kwa sababu ya kuvutana. We must have a conversation as to where are the limits so that we can allow parliament to do what it's supposed to do, allow governors and county governments to do what they are supposed to do, so that we can move the country forward together. So tunataka tushirikiane hivyo, tufanye kazi pamoja, na mimi niko tayari kushirikiana na sisi wote, na mimi naamini ya kwamba kati yangu, kati ya team ambayo mimi naongoza na ile team baba anaongoza, we are going to make this country great. And united, united together. Sisi tumesema kama ni kazi ya barabara. I have just said here, and John Mbadi is my minister, that out of the 60 billion we have raised, for the first time, this region is getting almost 5 billion shillings. And it is because they have few roads. We are going to build that into the future. And we cannot deny, we will be living in denial if we don't correct the mistakes of the past by making sure that we balance the country and balance the development of the country. So I want to invite all of us, nyinyi wote, tushirikiane, tukubaliane, and criticism is mimi nime sasa, nyinyi mnaniambia Ruto must go. Mimi nimesikia hiyo mara nyingi. Kulikuwa na Moi must go, kulikuwa na mwingine must go, kulikuwa na mwingine must go. Hii must go ni wimbo tu ya kawaida, there is no problem. Iko shida iko wapi? So there is no problem. Mara wananiita sijui nini Zakayo, mara Kasongo, mara nini. I am not bothered. Hii ni majina tu ya kawaida, lakini I am focused. My focus, I am focused. We must get our education right. And I am very proud of what we are doing with our education. We must get our electrification right. We must get infrastructure right. And we must handle devolution properly so that we can all move the country forward. And I welcome any assistance from anybody so that we can make Kenya great. That is my mission, that is my commitment, and we are going to do this together. Tumekubaliana jameni? Munasema tushirikiane ama munasema tutengane? Tushirikiane pamoja, tujenge Kenya pamoja, tuache ubaguzi, tuache ukabila, tuache chuki. Huyu George ambaye amelala hapa, he would have agreed with us that tuwachane na chuki, tuwachane na ukabila, tuwachane na ubaguzi, tuunganishe taifa. That is how Kenya is going to be great, kwa sababu umoja ni nguvu. Mwisho, huyu muungwana mbunge wa Rarieda huyo Otiende Amollo amesema hii shule in honor of George, this great man, in honor of George, huyu mbunge wenu amesema tusaidie kujenga hii shule. And I am committing 20 million shillings to elevate this school in honor of this great man. Wewe Otiende Amolo utanifuatana na mimi next week, nitakuandikia ka-cheque ya kuendesha hiyo shule. So tushirikiane hivyo, na kuna mambo mengine mengi ambayo yametaja. Kuna maneno ya hostels, kuna maneno yale mengine ya soko, kuna maneno ya affordable housing. If I had time, I would elaborate, but that is all in our plan. Kwa hivyo asanteni sana. Nyasaye okwedhu. Mungu awabariki. Thank you. Asante Mheshimiwa Rais kwa hayo, niombe tuketi. Niombe tuketi. Asante. Kabla tuelekee kumaliza kwa kanisa, Mheshimiwa Otiende, matangazo maalum. Thank you, Your Excellency, the President, for everything. Thank you, Your Excellency, the Right Honorable Prime Minister. Thank you, Caro Oduor, for your patience. Thank you, Dr. David Muriithi and the entire clergy team. Thank you, Governor Orengo and the Siaya County. Thank you, Governor Sakaja, although he's not here. Thank you, Governor Wanga. Thank you, Professor Nyong'o. Thank you, all the members of parliament. Now, this is the order in which we are moving. As we leave here, before we leave, the clergy will say the final prayers. Once they are done, we will allow His Excellency the President and the Right Honorable Prime Minister first to leave. And as they are leaving, then the procession to the home will be led by the clergy. After the clergy will be the casket. After the casket is the family. And after the family, His Excellency the President and the Right Honorable Prime Minister, and then the others will follow. George Oduor's home is not big, and therefore we will only allow His Excellency the President, the Right Honorable Prime Minister, the clergy, the Cabinet Secretary and PSs, elected members of the Senate and the National Assembly, and the family into the home. For the rest of us, we thank you for attending this ceremony, and God bless you. May I now hand over the microphone. Thank you very much, Your Excellencies. Allow me to thank all of you for your patience. It's at this moment I ask all of us to be upstanding for the final prayer. Let us pray. Our Father in heaven, we thank you for thus far you have been with us. Thank you, Lord, for your presence, which has been very real. Thank you, Father God, for the words of comfort. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo e lela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isedhi. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'e ane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge dewo wang'. Ochiem to ochiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo iyud wechegi kamoro amora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.